Ochopo kanyo sa pargario mar okinyi oyawre Nyakwaramogi Ajwang' kamoro amora ma intiere okinyi ma kawuono. Ageno ni chiew maber kendo erokamano ahinya kuom tudri koda e lak sechegi e seche machako chenro mar Upiny kawuono ma en chieng' tich ang'wen tarik en 5 dwe mar 2 higa mar 2026 machiegni kendo bed koda nyaka giko. Nyinga Joyce Oduor. Kaka pile Nyakwaramogi Ajwang' waiko ni chenro ma iye lach. Bang' ma abo bedo kakelo ni weche manyien. Bang'e e nonro mar gazet ma bende abo bedo katayo. Gazet ma Daily Nation kaachiel kod gazet ma The Standard weche ma gimiyo pek opogore. The Standard koro oketo wanyalo wacho ni mano en pogruok ma koro sani podi medore e duond bura mar ODM. Gindike kanyo ni ODM cracks Dipen matiende ni pogruok makamano nyalo bedo ni koro medo bedo matut ahinya nyato gi sani ma koro iwacho ni kweth mano mar ODM podi nitiere riwruok mano mar Azimio la Umoja One Kenya. Gino momiyo ok onyal donjo e winjruok machielo kod duond bura mar UDA. To ang'e ni magi duto timore kalore ni jatenda Azimio mano Uhuru Kenyatta nokawo kang' mano mar timo lokruoge makoni kod kocha e riwruok mano mar Azimio la Umoja. Tekinde ma pogruok makamagi timore iwacho ni duond bura mano mar ODM sani koro podi yudore kama tek kalore ni kaluore kod chike ma pacho kae podi entiere e Azimio ma ok onyal donjo e winjruok moro amora kapok owuok ayanga e riwruok mano mar Azimio la Umoja. Mago duto Nyakwaramogi Ajwang' abo bedo kalidho e gazet mar The Standard kaneno koket picha mano mar ogai mar ODM Dr. Oburu Oginga kaachiel kod jagoro mar ODM Edwin Sifuna. Kendo koketgi kanyo gichalo ka wang'e ni mage jogo mani pogruok mienjo kalore ni Oburu Oginga osiro wachno mano mar bede twak kod duond bura mar UDA. To ang'eyo ni Sifuna gine moko kuom jogo manitiere e ODM makoro ok dwar ni winjruok makamano obedie. Nyakwaramogi Ajwang' gazet ma Daily Nation to weche magimiyo pek otudore kod ja ohala moro miluongo kanyo kod dhongere ni Tycoon. Ondike kanyo ni queries on Tycoon's State House visit. Nitiere Tycoon moro mawuok e pinyno mar Zimbabwe moyang nyinge kaka Winknell Chivayo makoro ne ochopo gi ndege nyaka e kar jot mar jatend piny mano mar Sagana State Lodge mayudore e kaunti ma Nyeri kamano romo kod jatend piny Kenya William Ruto kaachiel kod jalupne Kithure Kindiki. Koro penjo makoni kod kocha osebedo ka penjore ni ang'o momiyo osebedo ka olimo kar jota mano mar jatend piny kinde ka kinde kakoro nyaka sani jogo maketo sirikal tesro e pacho kae wacho ni jagono mano Winknell Chivayo itude kod wechego mago mag suspected poll kits e gwengegi mago mag Afrika kata e pinje mag Afrika. Penjo en ni to en gi tudruok mane kod jatend piny Kenya William Ruto kanyaka sani wacho ni osebedo ka onyiso ji kaka osebedo kotiyo kod mwandu mage kata pesa mage e yore mag tudruok mag mbui makmana ni okoler ni to en tich mane ma otimo mar mondo mi obed kod pesa maket kod mag. Kopogore kod mano Daily Nation bende omiyo pek weche mago mag somo kaachiel kod romo mane duond bura mar UDA obedo godo odiochieng' manyoro. Jatend piny Kenya William Ruto noromo kod jogo ma olap dhog gi ndong' ne kombe mopogore opogore e kar jot mare mano ma State House buore Nairobi kae kane gichopo kanyo mano kinde makoro giikore mar laro kombe mopogore opogore e yiero maduong'a mabiro. Mago duto Nyakwaramogi Ajwang' abo bedo kalidho e gazet. Bang' mano kochakore saa 1 nyaka saa 2:30 mar okinyi makawuono nyawadwa Sharon Ong'ao bro bedo katayi e twak mokwongo e chenro mar Upiny. Obo bedo kogoyo mbaka kotudore kod romo mane UDA obedo godo odiochieng' manyoro kar jot mar jatend piny William Ruto mano buore Nairobi ka. Bang' mano kawuono en chieng' tich ang'wen bende Sharon bro bedo kakelo ni chenro mar pok opogore kama bang'e chenro mar mbako romo kochakore saa 4 okinyi nyaka saa 7 odiochieng' makawuono chenro makamano ibo bed ka itayo kod Lydia Okeyo ka bende mano en siwinde mar ohala obo bedo ka oporo weche kata oporo wacha kod jogo manitiere e riwruoge mag saga kata SACCOS mopogore opogore mar mondo mi olernwane ni to SACCOS makamagi konyo jopiny e yo machalo nade. Nyakwaramogi Ajwang' omiyo kochakore gi sani ichako tudri kodwa kokale namba mar ote machuok 33600. Facebook biro yudo wachiel kachiel Ramogi TV X @Ramogi TV. Kan bende nyalo tudri koda e Facebook page mara ibiro yuda Joyce Oduor, mbui mara mar X ibiro yuda @Joyce Oduor _ machiegni kendo magi e thuond weche manyien. We have not yet discussed and approved procurement of technology that we will use in 2027. And when that time comes, we will, of course, as part of our accountability and transparency, brief the nation
oket gini ende tim to kadi po ni onyalo keto gini tim to wan kaka jokanyo mar Azimio la Umoja mano chako duond bura mar Azimio la Umoja wabiro ringo kendo wadhi e doho ka wadhi ywak ne doho ni ka giyie to mondo gichung paro aina ni. Even slept here because they have no place to go. We need to notify SHA that we've gotten to 550 and then to allow them access up to 800,000. Nyakwara Mugia Joanga machiegni enen weche manyiena okinyi makawuono. Jatend piny Kenya William Ruto osiro wach manogol gi jatend migawo mar omenda John Mbadi ni jo Kenya mayudo sara maromo 30,000 ka duogo piny ok bichulo usuru kamago mayudo siling 50,000 ka duogo piny ibiro duokne piny usuru magichulo. Nowuoyo e kinde romo manokelo kanyakla jochung' gi duond bura mar UDA. Lydia Okeyo nigi ler mathoth. Kar jot ma jatend piny Kenya e buore Nairobi kawuono noyudo welo manoya e konde duto ma pachoka. Karibu Rais UDA kazi ni kazi. Welo magin jogo mosenyiso dwaro margi mar chungi duond bura mar UDA makwangi oheo ji 10,012. Nimekuwa kwa hii siasa kwa muda. Since I was 29 I have been around politics. But I must confess that there has never been a meeting of 12,000 aspirants. It has never happened. Jatend piny Kenya William Ruto mabende en jatend duond bura mar UDA onyiso mor mare gi jokanyo mag duond bura no ka bende otiyo gi thuolono mar siro okang' mano kawo gi migawo mar omenda kokalo kuom jatend migawo no John Mbadi mar golo osuru ne jogo mayudo sara mar siling 30,000 ka duogo piny kendo duoko piny osuru michulo gi jo Kenya mayudo siling 50,000 ka duogo piny. 1.5 million working Kenyans will not pay any taxes. 500,000, another 500,000 working Kenyans will have their taxes reduced from 30% to 25%. That is how progressively we are going to make sure that we manage the cost of living. This Friday, nyinyi mnanielewa? Wakati tulifika hapa kulikuwa na pending bill ya mambo ya barabara karibu bilioni 300. We have paid, and I'm telling the people of Kenya and every contractor in the Republic of Kenya, mwenye ako na bill, ako na certificate, up to December 2025, we will pay all of them on Friday. Ruto poyo kenge ma serikande osegoyo kabende osingo chako gedo mar paundeke manyien kapok dwe mar auchiel higani ogik kabende osingo chaka yanga chenro mar gedo mar gach reru masuswa dwe manyien chenro mowacho ni ibiro tim gi omenda jo Kenya to ok omenda mokaw hola e pinje maoko. The first place, as we privatize Kenya Pipeline, the first place we are going to invest is in developing the new airport. Na hiyo airport before June mutaniona pale tukianzisha airport mpya ya taifa letu la Kenya. Mimi nitakuwa pale Suswa tarehe 19 mwezi wa 3 kusukuma hiyo reli kutoka Suswa mpaka Kisumu mpaka Malaba iende Uganda. Tend UDA oseomo kuom josiasa maseogi ewi chenro mar somo kagiwacho ni midhiero manie sekta no nokel gi jotelogo mane ni apisi ka gin to giseketo maine bero sekta mar somo kendo chiwo omenda ne kuonde tiegruok mapachoka. The people lecturing us about schools, about education, during their tenure, all these problems were manufactured when they were in office. Shida ya curriculum, shida ya no teachers, no classrooms. Jatend piny osingo ne jochung' gi duond bura mar UDA ni welo mag duond bura no ibiro timie yo mahuyanga kod ratiro ma onge mibadhi moramora. Jogo mosechwalo kwayo mar yudo tiko mag UDA na laro kombe mag siasa oriwo ji 149 mageto kom governor, ji 279 mageto kom senator, 323 geto kom women rep,
1372 geto kombe mag od bura, 10230 geto kombe mag MCA. E gwenge makaluo, kom gavana ma Homa Bay oywayo Odoyo Wide gi Dr. Mark Matunga. Kom gavana ma Siaya oyo Engineer Nicholas Gumbo kod Millicent Odhiambo. Kom gavana Migori oyo Chieng Pamela, Ngao Joseph kod Marwa Rebecca. Kombe mag od bura oriwo kaka mano mar Nyatike moyoyo Edick Omondi Anyanga, mane en jaod bura machon, kod Fredrick Odiso Genga. Kaka Rachuonyo nigi Ademba Karilas kod Obuya Kennedy. Bondo ni kod Thomas Andiwo, Kaugunja ni kod Oyugi Frederick e kind kombe mamoko e aluora makaluo. Kazi ni kazi! Lydia Okeyo, Ramogi TV, Nairobi. Moko kuom duond buche e bwo riwruok mar Azimio la Umoja One Kenya okwedo lokruok mag telo manyo otim e kuku mar tend riwruogno, kendo manyo oyango ni Kalonzo Musyoka e ogai ka Karoli Omondi e jagoro maduonga. Ka otelnegi gi duond bura mar National Liberal Party NLP ka okalo kuom jagoro mare Omondi Koyo, duond buchego oseyo jatend piny machon Uhuru Kenyatta kuom tayo lokruok ma ok onywando pach jokanyo duto. Bende gikwayo apis matayo chenro mag ndiko kod puodho duond buche e pachoka mondo kik yie keti e tim lokruogego. We request the office of the Registrar of Political Parties to halt processing the changes since the publication contravenes the law. To jogi kigine ok gigwelo jokanyo mar coalition mondo ji olalre kata mondo ji osom paro. Gine gidhi gipondo ka gisepondo to gichore ni gikelo paro manyien ni mondo koro gilok leadership. Kato kawuono kendo gise gringo ma giketo nyaka e gazet ka giwacho ni mano wende kaka en. Wan wachokore kar ka mondo wawach niya, wan kako ganda no mano chako duond bura mar Azimio la Umoja One Kenya Coalition. Wakwedo weche giki kendo wakwayo Migosi Uhuru Muigai Kenyatta ni mondo luongo bura mar jokanyo mag Azimio. Omiyo wakwedo ginindo kama mabor, wamiyo registrar ndaladek mondo okwed giniendi oko, kik oket giniendi e tim, to kadi po ni onyalo keto ginie tim. To wan kaka jokanyo mar Azimio la Umoja mano chako duond bura mar Azimio la Umoja, wabiro ringo kendo wadhi e doho ka wadhi ywak ne doho ni ka giyie, to mondo gichung paro aina. Duol mar IEBC okoni onge fuok madhi bedo e yiero mapachoka, kendo ibiro pong thuolo mag apisas sama osewuok e duolno kapok ochopo higa manyien. IEBC olando ni yiero maduong' biro timore tarik 10 dwe mar 8 higa manyien, ka gisani to maino oketi e geto jolut ombulu 28.4. Walter Nyambaga nigi mathoth. Seche machok bang' jatatije mar IEBC Marjan Hussein Marjan gwetawo e wiliet mag nyiepo mag gige luto ombulu e kambi mar Smartmatic mawuok e piny Greece. Jakom duol mar IEBC Erastus Edung'e Thekon koro kone jo Kenya ni onge thuolo mar fuok madhi bedo e IEBC kendo thuolo mowego ibiro pong kapok higa mar 2027 ochakore. We really do not have much to discuss about this mathematics, because we also hear so much from the press that whether I wish to confirm that it's not factual. We have not yet discussed and approved procurement of technology that we will use in 2027. And when that time comes, we will, of course, as part of our accountability and transparency, brief the nation. Lipot ma IEBC oelo ne jo Kenya e kinde alama ne obagi Nairobi olero ni gisani bug jolut ombulu ne kod ji maromo 22.1 ka gigeto kwan jolut ombulu maromo 28.4. Ei kwan no, IEBC okoni maromo jolut ombulu 10,000 gin mag pinje ma ok 12. IEBC geto jolut ombulu manyien maromo 6.3. That elections can only succeed if all of us play a role. Individually as churches, we have taken steps early enough to begin to address any issues that would show or would appear to cause the church to appear as though they are not taking action. Gigo ma IEBC oriedo timo kapok ochopo yiero maduong'. Gin yango ni yiero maduong' ibiro bagi tarik 10 dwe mar 8, 2027. Kalendo mar chako siasa yanga
biro chakore dwe mar 8 mar 2026. IBC okoni nyiepo mag gige luto ombulu kendo ikogi mondo gibed kare ibiro tieki kochopo dwe mar 5 mar 2027. IBC okoni pong'o thuolo mag apisas mag IBC dhi rume chak higa mar 2027. Komison motelne kod Thekon koni nyaka gitim duto mar duoko yie mar jo Kenya kuom IBC masani ing'uro mana kotenga. We are good Christians. We are not people. We are not those people they say we are. As we try to see how we can persuade the younger people, please help us join in this journey. Speak the truth to us so that we can, change our ways. We are also calling upon you to provide that moral clarity. There shall be showers of blessing. Walter Nyambaga, Ramogi TV. Miche gi miche mag jopiny e gwenge ma Kajulu e kar chung od bura ma Kisumu East noyudo thuolo mar ndikore ne opande chenro manobagi e alap ma Obuolo Grounds. Jogo ma onge opande moting'o jomadongo gi rawere kachiel gi jogo ma opande gi nolal noyudo fungruok tok ndikore kendo bedo gi geno mar yudo opande. Jopiny mane oyuoro ne okwayo tendarita kotelnegi gi jagoro mongirore Laktar Raymond Omolo ma osebedo ka chwalo chenro ni mondo omed gi ndalo mar ndikruok ka thothgi osebedo gi pek e yudo opande kinde ka kinde. Chenro mar chiwo opande osebedo ka dhi nyime e counties duto pachoka ka counties ma Kaluo chala en mar nok mar opande ne ji gino mamiyo ok ginyal yudo chenro mag sirikala e yo mayot. Chenro makawuono kaluwore gi wuotho mosewuotho e gwenge wagi ne wafwenyo ni ka ji mang'eny oselalo kipande, ji mang'eny matindo onge kipande, gi ji mang'eny mamoko pok nokawo kipande nyaka sani. Jomoko bende kipande machon kaka jomadongo made magidwani mondo giwil. Kendo gokwero kumano kabisa ne katibu PS Raymond Omolo kuom chuny maber kana wakwaye ne wan bende this time ukelnwa gini Obuolo Grounds kaka Kajulu mondo wamopapti. Gima mono ji kaw kipande gweng'ni en pesa michajo charges ma kipande go emano mono ji kaw kipande. Sani chenro makawuono imiyo ji free of charge. Onge gima gichulo. Hapa no nyalo neno chien ka ji ng'eny kabisa. Kijende matindo pok okaw kipande. Mine madongo onge kipande. Okel kipande mondo ji okaw. E odiochieng' manyoro mane piny Kenya yango odiochieng' jiwo lwenya kedo gi tuo mar kansa. Moko kuom jotuo to ywak ni thieth margi ochung' kaluwore kod midhiero moko ma osuptal ma Kenyatta ok dwar yango. Jotuogo onyiso midhiero maggi e kinde limbe mar jagoro ma ongirore e migawo mar thieth Dr. Ouma Oluga ma olimo osuptal ma Kenyatta. Jafumbo marwa Judith Omondi nigi ler mar wachno. This is the 3rd week until the 4th week that we're coming here. They've even slept here because they have no place to go. Limbe mar jagoro ma ongirore e migawo mar thieth Dr. Ouma Oluga e kar thieth maduong' ma Kenyatta National Hospital omenyo midhiero ma jotuo mag kansa kalie kar thiethno e thuolo mar juma achiel ma okalo. Vijana wanafanya kazi, mashini iko slow. Mimi nimekuja kutoka Monday mpaka saa hii. Kamoko to yango ni thieth mar kansa e kar thiethno okosebedo mayot kaluwore gi deko ma kinde ka kinde gino ma oseweyo gi kod rem mathoth. Ndadonjo kinyi ka ndadonjo ka safar gachiel kokwen. Kaka nadonjo ka adonjo masebedo ka pango line ka kin mar mondo mi anekta na shughulika nwa hakuna. Nende an number 27 nyaka sani pok ayudo kata matibabu gimoro amora maseyudo ka onge. To nachako biro ka neni ne tich ariyo tich adek. Kwa biro samoro ichopo ni yien hakuna. Sasa unashindwa yen onge system no low alafu anwa biro ka keto ma hospital maduong' monego beno do miya dhano mang'eny. Dr. Ouma Oluga kata kamano yango ni jotuo mag kansa kokalo e lai mar okumba mar thieth mar SHA osebedo kod midhiero kaluwore kod kit thieth ma giyudo gino makaka migawo mar thieth gi sego bura kendo loso e tieke chuth. Often for patients who are taking chemotherapy, we have a challenge with the loss of fingerprints.
And as you know that we have rolled out something we are calling biometric. And so because of that, we have to have mechanisms for identification. I think it's just about a delay that may need to be sorted, and it must be somehow unique. Kabende Oluga ochiwo siem ne ute thieth maduoko jotuo mag kansa pacho bang' tieko omenda mar thieth mar 550 ma okoro kwayo ne okumba mar thieth mar SHA mondo med omenda nyaka 800 kaka ne jatend piny William Ruto lando. If any hospital is telling you that they are not allowed, I think it is important that you know that that is not true. Because right now we are even sending messages specifically to patients. What the hospitals have to do, and the CEO is here to confirm, the doctors are here to confirm, is to notify the Social Health Authority that this patient has exceeded 550,000 and please allow us to access. And it is in their contracts, and we have sent emails to all hospitals that have contracts. Edwe Achil Mabiro bende oyango ni gidhigo chapa report mayango nengo mar thieth kod yedhe duto ma itiyogo e pachoka mondo kony jotuo e yiero thieth ma nengone yot kendo ok duono okumba mar thieth piyo. Judith Omondi, Ramogi TV. Nonro manyien motim kod The Lancet Global Health koro yango ni ji mamoko 9.4 biro wito ngimagi kochopa higa mar 2030 kaluwore kod ng'wony mar kony ma pinje monyalo osebedo ka chiwo ne pinje ma pod dongore kamoting'o piny Kenya. Simfro Sokinda negiler. E thuolo mar higa achiel mokalo, sirikal mar piny Amerika osebedo ka chungo kony kendo wuok e riwruoge makonyo pinje madongore. Motimore mogik e chak higa ni en chungo chenro mag riwruoge 35 e bwo riwruok mar United Nations kod wuok e riwruok mar World Health Organizations. Mago kimedo kod pinje mamoko ma bende osedongore mosechungo kony magi ne pinjego koro medo kwan ji mabiro wito ngimagi kochopo higa mar 2030. Nono motim kod The Lancet Global Health nyiso ni kochopo higa mar 2030 ji maromo 22.6 kamoting'o nyithinde bwo higni 5 biro wito ngimagi. Ma en medruok kod thoe 9.4 kipimo kod thuolo mokalo ma kony ma kamago ne yudore. Nonro no yango ni ma dhi timore kaluwore kod chot ma apoya mar kony ma pinje monyalo osebedo ka chiwo ne pinje modhier kod ma koka dongore. Kony mideno ni Official Development Assistance kata ODA. Kasiem igolo ni thoe ma kamago biro kata kalo mago manokel kod midhusi mar corona. E higa mar 2023, kony mar ODA nochopo $250.3 ka piny mar Amerika, German, Japan, France kod Ingeresa emane chiwo 70% mar omwomni. Pinjegi duto noduogo ng'ado omenda ma gichiwo e higa mar 2024, mak mana piny Japan kende. Okang' mokwongo ma otimore e higni 30 mokalo. Poni ng'eto mar omenda duto mane pinjegi ochano higa mokalo timre, ma biro bedo kang' mokwongo ma pinje 4 gi duto duoko piny kony ne pinje madongore e wang' achiel kuom higni 2 moluwore. Riwruok maduong' machiwo kony e piny mangima USAID nokethi dwe mar 5 higa mokalo ka chenro mage ne duok piny kod 83%. Lal masani winjore tok chungo chenro mag USAID ochung' 40%. Ka pek mag achiedhnadegi dhi goyo ahinya pinje modhier kod madongore. Nono makamano omedo yango ni pinje mani kod joma yutogi ni piny kod ni ediere biro medo thoe moyo 4,000,000 kowuok e kute mag ayaki. Tuo mar kahera nyalo biro nego ji 600,000. Ka thoe mag nyithindo matindo biro chopo 2.5 milion. Kwan mag iye ma ok ochan kaachiel kod golo iye e yo ma ok ber biro medore. Kamano bende tuoche moyangi ni biro nego ji ahinya oting'o tuo mar kahera, ayaki, achiedhnade mikelo gi iye, tuoche mag kor, nong'no, dieo, malaria kod tuoche mojwang'. Simfro Zokinda, Ramogi TV. Masira mar mach ne omuoch e kar nindo mar kar rito nyithindo Mama Mangina e alwora ma Kibuye, boma ma Kisumu. Majno mane omuoch kar saa 10 odhiambo manyoro, meneja makanyo yango ni onge nyathi moro amora mane ohinyore kata mwandu mane okethore kopogore kod gigo manitie e kar nindo no. E kinde ma jopiny seyo yulo mar apisa mochung'ne simo mach kinde masira makamagi, komishona ma alwora ma Nyanza Flora Moroa olero ni pok giyango gima dine kel majno kata obedo ni gichich ni otudore kod muoch mar waya mar teko sitima. Nyithindo makwan gi romo 58 oter mar jot e kar rito nyithindo ma Agape boma ma Kisumu ka meneja margi kod jotelo moko koro kwayo kony mora mora
mar yudo kar nindo machielo. Matin ka nyithindo osemadho chai magodhiambo to jatich achiel caregiver ywak ni moto to ka wadhi to kobudho. Luckily enough or unluckily enough en kar nindo mar nyithindo ma obedo raised down the first floor. Nyithindo are safe. Wan gi nyithindo 58, 20 of them living with total disability, but we have managed to evacuate. Wagoero kamano ne our sister Agape okao nyithiwa kendo kawuono kuno ema gidhi ninde. So my request to the county government of Kisumu, waonge emergency team mantiere around Kaindigo. De onge GRS, Kenya Pipeline, gi private sectors mane obiro momedo firefighting equipments. County should prioritize emergency in Kisumu County. It's being suspected that it is an electrical fault, but we are yet to establish that. I want to call upon the people living around this place to, first of all, I want to thank them because they were the first responders. They have helped us a lot. All come here to save this institution. Bad migao mochungne koro chala mar lwasi oyango ni kod chwiri dhi chako chwe e pachoka chakre dweni nyaka dwe mar 6 higani kendo chala ni kodni dhi bedo mathoth nyaka e alwora mag nam Lolwe. Kaka jafambo marwa Cynthia Onyango lero, sirikal okwayo jopiny mondo obeda kicha kendo chiw lipode mag midhiero mag koth mondo okonya e reso ngima. E lipodgi manyiso chal mar kor lwasi ahinya e kod chwiri migeno ni dhi chwe pachoka chakre dwe mar 2 ni nyaka dwe mar 6, bad migao makoro kor lwasi pachoka mabende ong'ere kaka Kenya Meteorological Department oyango ni gwenge mag nam Lolwe, hoho mar okak kod imbo mar Kenya dhi yudo koth manidiere nyaka mani malo mokalo moheo mapile. E lipodgi makende manyiso chal mar kor lwasi ahinya e kod chwiri migeno ni dhi chwe pachoka chakre dwe mar 2 ni nyaka dwe mar 6, bad migao makoro kor lwasi pachoka mabende ong'ere kaka Kenya Meteorological Department oyango ni gwenge mag nam Lolwe, hoho mar okak kod imbo mar Kenya dhi yudo koth manidiere nyaka mani malo mokalo moheo mapile. Gwengegi utingo Kisumu, Homa Bay, Migori, Siaya, Nandi, Kakamega, Vihiga, Bungoma, Busia, Baringo, Nakuru, Trans Nzoia, Uasin Gishu, Elgeyo Marakwet, West Pokot, Kisii, Nyamira, Kericho, Bomet kod County Manarok. Kenya Met bende olero ni gwenge mag kadho wadh nam chumbi bende dhi bedo kod koth mak mana ni odhi chakore dwe mar 4 kendo dhi nyime nyaka dwe mar 6. Gilero ni lipot makama bende nyalo bedo kod chochni matin kaluwore kod yembe mahinyo futo kadho wadh nam chumbi. Kendo jopiny mawuok e gwenge makono kwa mondo kinde duto yud lipot makende moyiedhi mar odiochieng' kod odiochieng' kowuok e mbui mar bad migao makoro kor lwasi. Lipod Kenya Met bende wacho ni chal makama bende igeno ni dhi kelo liet mopogore matin e gwenge duto mapachoka ka pekne nyalo nenore gwenge mokwako nam Lolwe, kadho wadh nam chumbi kod nyandwat mar piny Kenya. Average temperatures are expected over the whole country with increased probabilities over the parts of the Lake Victoria Basin, the coast, southeastern lowlands and parts of the northeastern Kenya as shown in figure 3. Potential impacts of the rains March to May 2026 season. I wish to say that the expected rainfall during the season 2026 is expected to have both negative and positive impacts across the sectors. Kaluwore kod ma, gwenge mapachoka igeto mar bedo kod oula mapek, tuoche ma ikelo kod chido mar pi, malaria kaachiel kod tuoche mamoko kendo jopiny okwa mondo beda kicha. The other impact in the western region is that we expect to have flood risk. We are expecting outbreak of waterborne diseases such as cholera, typhoid, bilharzia. Sirikal okwa mondo neni oloso oinga mag baro oula, odundu mag minyaga kod puko taka, apeini oger kendo tudruok obedo makare kind sirikal kod jopiny mar neno ni midhiero kedgo kapok okelo lal mar arieya. There'll be need to repair the dikes in the flood-prone areas like the Lower Nzoia and Nyando before the onset of the rains. Kaka yor kedo kod midhiero magie sani koro limbo e kor lwasi, sirikal oyango keto kare chenro mabiro konyo e kedo kod midhiero mag oula mapek kod tuoche kokalo e pogo net mag geng'o suna, medo yedhe mag malaria,
jiwo kod bero pim mag tuoche matucho e kind ikruok mamoko. We are looking at measures such as proper waste disposal and management, larva source, distribution of nets, malarial drugs, and also testing kits. And we are also looking at strengthening surveillance systems for early outbreak detection. Jopiny kata kamano kwa mondo kinde duto beda kicha, orang ote mawuok e bad migao makoro kor lwasi, uket ikruok mag chako pur kendo chiw lipode duto mag midhiero mag oula kod koth mapek ma ok oleo. Cynthia Onyango, Ramogi TV. Nyako Ramogi Ajwanga gi report mar Cynthia Onyango ema chopo de giko mar weche manyien okinyi makawuono. Kata kamano chenro marwa podi iye lacha ka omana yweyo madundo gi sani bang'e taduogo kod nonro mar gazet. Kik idhi mabor. Penj laktar kokalo Ramogi TV kawa wacho ni ngima en mwandu. Nyinge Ruth Otieno. Mokwongo ohala dwaro adiera. Tijwani kikete miriambo to kodhi nyime. Be isei korine miel? To bendi sei korine thumbe mamit manyien manyasani? Wakelo ni mixes maliet kabisa kod miel manyasani. And of course ngeso kangeso nyakumga jung chakrisa ngwena nyaka sauchieza. Cheki melanin top imeweza. And of course Hilo bwana. Chenro en Londa Kuma. Beikori mar doke pacho kama sigendni ilero gi mor kod sunga mar luo. Chakre weche hera mamulo chuny, anyuola, time machon, nyaka sigendni madongo mag kit anyuolawa mapakowa. Magi ok gin mana sinema, magi gin sigendni magwa. Ka oko mana chikni emomiyo koro sani wabedo kaka familia kar nyamerwa. Dhok ma wawacho, koko mag nyierowa, kit luo kod sigendniwa nenore ayanga. Winam Cinema, Jumapil ka Jumapil, saa 2 kod saa 4 mar otieno, mana e Ramogi TV. Radio Ramogi, Cartoon Jaluo. Radio Ramogi. Be isei korine miel? To bendi sei korine thumbe mamit manyien manyasani? Wakelo ni mixes maliet kabisa kod miel manyasani. And of course ngeso kangeso nyakumga jung chakrisa ngwena nyaka sauchieza. Cheki melanin top imeweza. And of course Hilo bwana. Chenro en Londa Kuma.
Ngeso ka ngeso sa 11 mamidhiambo. Mbamba toko koma ye tudri koda ngeso ka ngeso sa 11 mamidhiambo e chenro mar tiedero oka kama wabro budho manyanga kowa kelo ni ngolo motimo cathedral. See you there. Tiedero. Ngeso ka ngeso sa 11 mamidhiambo. Mana Ramogi TV. Beikori mar doke pacho. Kama sigendni ilero gi mor kod sunga mar luo. Chakre weche hera mamulo chuny, anyuola, timbe machon, nyaka sigendni madongo mag kit anyuolawa mapakowa. Magi ok gin mana sinema, magi gin sigendni magwa. Ka oko mana chikni emomiyo koro sani wabedo kaka familia. Kar nyamerwa dak efore to wantie. Dhok ma wawacho, koko mag nyierowa, kit luo kod sigendniwa nenore ayanga. Winam Cinema, Jumapil ka Jumapil, saa 2 kod saa 4 mar otieno. Mana e Ramogi TV. Nyakwara Mugejuang dakika en 36 tok saa 12 mar okinyi. Ang'isi na kawo mana yueyo madundo kaitabo bedo kaduogo kod nonro mar gazeta. Ntiere kae kod jafwambo wadwa Baraka Oduor mar mondo mi wami siso mar ng'eyo matut gigo manitiere gazet okinyi makawuono. Oyawre Baraka ichiew nade? Oyawre ahinya Joyce, aneno ka chiew maber. Machiegni nonro mar gazet. Gazet mar Daily Nation kod The Standard aneno ka weche magimiyo pek bet opogore. King'iye kod angolo mari mar jafwambo, pani gazet mane manyalo usora ahinya kawuono Baraka? Gin gi weche mopogore opogore to weche magin go gin weche mapek te Joyce, nikech oboke mar Nation nigi siasa to oboke mar Standard be kawuono keto wach siasa mbele. Nyakwara Mugejuang in bende nyalo ng'iyane gazet mango moriti kao tisomi. Wacho ni kisomo kibedo kod ng'eyo matute wi gigo duto matimore e pacho. Kata kamano Baraka adwa ni wachak kod gazet mano ma Daily Nation mana mapiyo piyo ka thuolo marwa pok orumo. Aneno ka wach ma Daily Nation omiyo pek okinyi makawuono en kotudore kod mano ja ohala miluongo ni tycoons. Mano state house visits. Nitiere tycoon moro mawuok e pinyno mano mar Zimbabwe moyang' nyinge kaka Winknella Chivayo mosebedo ka timo limbe e pachoka, kendo koro limbe mare osebedo ka nyayo penjo makoni kod kocha. Ahinya tang'o momiyo entiere kod tudruok kod telo maduong' mogika ma pachoka. Kopogore kod mano weche mamoko mabende wabobedo ka wanono gin weche motudore kod thieth. Mano kotudore kod okang' mowinjo bedni ikawone jogo machocho ratiro mano mag nyithinde pachoka kata joma dongo. Ahinya nyako kale wechego mag bembo. Kakoro nyaka sani nitiere gino midwa no omed e chike e pachoka mano mar chemical castration of sex pests. Kata jogo machocho ratich obed nyithindo kata joma dongo e yor bembo. Kakoro iwacho no winjo be ni keto negi chemical moro kata kwiri moro mar mondo mi oti godo e royogi. Kopogore kod mano bende aneno ka gazet mano ma Daily Nation omenyo wechego mago maga somo. Kata kamano adwa ni wachak kod wach makoro gazet ni omiyo pek. Ineno picha mano mar jatend piny Kenya William Ruto kaachiel kod tycoon mano mar pinyno mano mar Zimbabwe moyang' nyinge kanyo kaka Winknell Chivayo. En korka koro oluongorega ni Sir Winknell. Kata kamano kweth maketo sirikal tesre penjore nang'o momiyo osebedo kotimo limbe mathoth e pachoka. Kendo gazet mar Daily Nation bende bathe kanyo temo keto moko kuoma gigo mosebedo kotimo e pachoka kaachiel kod piny mare. Baraka Joyce, kana somo sigana ni en sigana mapenjo kelo penjo mathoth ahinya nikech ja ohala ma piny mar Zimbabwe ni oselimo boma ma Nairobi kata oselimo Kenya kuom thuolo madhi diuchiel. To gimomiyo limbe ne kelo weche mathoth en ni e pinyne mar Zimbabwe kocha chande jago ni ndalo moro notwe gi makosa kata mana ketho mar donjo weche mag luoko pesa. To kata kiwe mano en ni ngeso mokalo
jasiasa e pacho kae mano maneno osebedo Attorney General mano Justin Muturi nyocha otudo jagoni gi weche mag kwalo ombulu kata mana limbe ne e pacho kae. Ikelo penjo mathoth ni jagoni gi hoendni motimo dibed ni nitiere gima sirikal pango timo kode ma ji ok ong'eyo kaluwore gi yiero mabiro, nikech iwacho ni tarik 11 mar dweni nonene ka oromo gi jatend piny Migosi William Ruto kod jalupne Kithure Kindiki mano e kar jot mar jatend piny mano Sagana. To kiwe mano kendo en ni jodito e sirikal e pacho ka mopogore opogore kotelne gi Musalia Mudavadi ming'e ni e motelo ne migawo mag tudruok e weche mag pinje maoko nowacho ni ok gidwa loso e wachni, kata kineno ka jagoro mongirore e migawo no mano Korir Sing'oei nowacho ni mano wach ma ok onyal losi. Koro jagoni limbe ne masa ka sa kelo penjo mathoth ni to dibed ni ang'o makele pacho ka toka osetude gi kuo mar ombulu, nikech iwacho notimo ohala Joyce mar masinde migo godo ombulu. Taneno ka gazedni mano ma Daily Nation kata ite mokwongo kanya neno ka gitemo yangonwa gigo mosebedo katimore e kinde mokalo chien. Aneno kondike kanyo ni previously iwacho kanyo ni dwe mar 6 tarik 22 higa mar 2025 iwacho ni ja ohala no mano ma luongore ni en jal matiyo matek kendo en hustler. Owach kanyo ni owacho ga ni en gi Midas touch matinde ni gimoro amora ma oyudo to nyalo loke mwandu. Kata kamano bendi wacho kanyo ni kako luongore ni Sir Winknell kako luongore nyaka sani koro ero yango kata ero sungo kit mwandu ma entiere godo ahinya to yor tudruok mano mar Instagram. Kata kamano iwacho ni kama ogole mwandu mare ok osebedo ka oyango e yo makare. Kopogore kod mano iwacho ni mano memoir Cry Havoc mano mar higa mar 2011 nitiere British mercenary kaachiel kod kuplota kata jal mano temo loko loch mano mar pinyno mano mar British mano Simon Mann ne oyango kaka ne obedo kod Winknell mano e od jela mano mar Zimbabwe's Chikurubi Maximum Prison. Adira weche makamagi ka koro ipenjo kelo penjo makoni kod kocha nang'o momiyo entiere kod tudruok kod telo maduong' mogik ma pacho kae. To bende jaloso e lokar jot mano mar jatend pinya mano Hussein Mohamed e kinde mane gazedni mano mar Daily Nation otemo penje tudruok makamano ne otem orne ote kata kamano ne okoyango gimoro amora mano kotudore kod tudruok mano mar ja ohala ma ja piny Zimbabwe makoro osebedo katimo limbe mopogore opogore pacho ka. Kendo adwano dhi it gazet mar 2 wach makamano mie pek it gazet mar 2 kaachiel kod mano mar 3 kendo it gazet mar 2 kaachiel kod mar 3 kanyo Baraka emoneno pichni mopogore opogore mar kaka osebedo ka oromo kod jatend piny Kenya William Ruto. Wanno ka nitiere picha achiel kanyo ne gin kar gi ji adek. Wantiere kod jatend piny Kenya William Ruto kaachiel kod jalupne mano Kithure Kindiki. E pichni mamoko go to kineno pichni gi duto igoyogi mana e kar jota mano mar jatend piny. To mana kwasewacho ni kweth maketo sirikal tesre sani koro yango ni en kaachiel kod Kamago. Par ni yiero mar higa mar 2022 bende nitiere kod jago moro maniluongo ni Josa Kamago. Mage moko kuom jogo makoro ne itudo kod wechego mago mag bedo kod iwacho ni bedo kod gigo luto mbulu e pacho kae. Gino makoro keto wanyalo wacho ni oketo penjo makoni kod kocha ni nyalo bedo ni ang'o ma pangore e pacho kae. Barak. Joyce, sigana ni en sigana matut ahinya nikech jago ni en jago ma ng'ama nyalo ng'eyo kumogole mwandu ne bende onge. To iwacho ni mana itude ni masinde mag yiero manyasani kata ma itiyo gi lony manyasani mag technology mitimo godo yiero ni ene motimore nade gine magi manyo kandaras machalo kamano ne pinje mopogore opogore. Koro konene kata mana mbui osewache ahinya nikech iwacho ni kumonene to mano nyiso ni yiero seche moko ok nyal bedo maber nikech kata mana jo Tanzania nyocho dhi e yiero kane pok gidhi e yiero ne pichni nogoyo mathoth gi jatelo ma Tanzania no kod pinje mamoko. To ing'eni wach mane ogol gi kweth mapingo piny owacho makoro gipenjore ni to jal ni en ng'a to dwaro ang'o
nikech pichni mogoyo e kar jot mar piny owacho, nikech mana Joyce king'iyo nitiere picha mogoyo kanyo nitie picha mogoyo gi jatend piny to e position mopogore opogore. Nitie nyaka tipo ka mogoyo ka gin picha mogo ka gin ting'eni ma to mana dwe mokalo ka gin Sagana. Aneno jatend piny William Ruto kanyo ka mose, to mochung' e bathe no en jalup jatend piny Kithure Kindiki. Aya, kata kamano wageno ni wabobedo ka wayudo duoko kotudore kod limbe mano mar ja ohala no mano Winknell Chivayo mosebedo katimo limbe e pacho kae. Bathe kanyo be naneno ka nitiere sigana moro ma bende omeny kanyo, escape or die. Iwacho kanyo ni Kenyan recruits face deadly reality in Ukraine's war. Mano kotudore kod lwenye mano madhi mbele e pinyno mano mar Ukraine. Iwacho ni nitiere jo Kenya moko makoro iwuono ni nitiere tije malong'o magidhi timo e pinyno mano mar Russia. Kata kamano giwacho ni ka iseidho ndege miwuok e pacho ka ikia ni dhi yudori e mbele e kind jogo madhao mano e kind lweny madhi mbele e kind Ukraine kod pinyno mano mar Russia. Ka koro moko kuom jogo mane odadhogi giwacho ni e kinde makoro intiere kanyo, iwacho ni kinde mathoth giyudore kama tek ahinya, to gino makoro miyo gi luoro ok en kata muoch mano mar magina. Giwacho ni kinde makoro ineno ka drone fuyo e wi yamo, to drone makamano koseneni kendo oseyango ni ng'ane ni kama to gima koro ang iwinjo bang'e en mana muoch mano mar gimoro. Magi mana moko kuom midhiero makoro jo Kenya kale e kinde makoro iwuondogi ni nitiere tije pinyno mano mar Russia, to ka gichopo giyudo ka weche opogore. Joyce, ma wach malit ahinya nikech nyoche juma moro mokalo cha an kaka jafwambo ne adhi bura mane nolosi gi Vocal Africa, bura mane nokawo familia mag joma osewito ngimagi kata joma olal piny mar Russia gi Ukraine kono e weche mag lweny. En gima lit ahinya nikech yawagi nowuondi mana kaka sigana mondike it oboke ni mar adek gi Nyaboga Kiagi. Jogi nowuondi ogol gi Kenya ka, to gin ji mopogore opogore, nitiere joma osetiye lweny to gi joma bende pok otiye lweny, joma tiye tije ma kawaida. Nogol gi ka, ing'eni mana kaka iwacho ni igoli ka ok onyisi gima idhi timo. To kichopo kocha Joyce to ikawo passport ni tiketi ni koro in inyalo mana go lweny, timiyi training ni imiyi tisi moro kanyo mar juma achiel jumbe 2. Ai tiketi koro imiyi bunde ni koro idhi go lweny. Ji osewito ngimagi mathoth ahinya Joyce e wach ni, to iwacho ni nitiere joma osebedo ka pango gigi pacho ka nikech jogi ok diwuog madhi adhi Russia kendgi. Nitiere oboke ni oyango ni nitiere jago moro miluongo ni Mikhail Leapin ma en ja Russia mane nitiere pacho ka, to ni e higa mokalo sirikal nochuno ni nyaka gole riembe oko duoke thurgi kaluwore ni en mane no organize kendo en mane noloso kaka ji nyalo wuok Kenya ka madhi piny mar Russia. Ing'eni juma mokalo wach ni nye liet mokalo mochuno jatelo mochung' ne weche mag tudruok e pinje maoko mano Musalia Mudavadi kowacho ni ma wach matek ahinya, kendo chune kaka jatelo mar Turka mondo opang kodwa dhi boma ma Moscow mano Russia mondo dhi orom gi jodito makono openji ni tang'o madhi mbele mondo non ni to ere kaka familia makoro ere kaka jo Kenya makoro leo kuchocho inyalo gol maduok pacho kae Joyce. Kama naka kisewacho familia makamago koro nitiere kod lit kachiel kod kuyo kalore ni koro kinde mathoth gidong mana kod pichni makoro johera mag ginoro negi e kinde makoro ne gintiere e kambi ma kamane itiego gie mano e ranyisi makoro gintiere godo ni johera maggi kata nyithindgi mano dhi e pinyno mano mar Russia pod ngima. To bende ka medo somo kae bende sani koro giwacho ni kuom wacho adira ni jogo makoro nitiere e rakruok makamano ni nitiere pesa moro makoro imiyo giga kanyo ka koro nyaka sani nitiere kaka ing'isi ni pesa ni idwaro nodhi kanye. Iwacho ni mano piny owacho mano mar pinyno mar Russia osetemo chulogi kata kamano ngima margi to nitiere kama ng'aw kalo ni koro gidonjo e dhao makata gikia ni chakruok mare ne chalo nadi, to bende ok gin kata jolweny ma otiege yo makare. Adwa wadhi it gazet mar 4 mar gazet mar Daily Nation makoro oyango wang'e ni jatatije maduong' kaduol matayo weche mag diere pacho kae ma bende oket picha ne kanyo mano Hussein Majan Hussein ne owuok oko
ayanga kata ne ogole kata owuok kaka jatelo mano mar IEBC. Ondike ka ni Marjan's sudden exit with the 2027 elections looming leaves IEBC at a crossroad. Twang'eyo ni lemo ma Marjan Hussein Marjan ne omako. En lemo no makoro iwacho ni en ochalo dhot mosebedo ka luorore nikech ineno ka CEOs machona ma kata mane osewuok e apisi mano mar IEBC gin bende gisebedo ka giwuok mana kotudore kod wechego mago ma ok ni kare. Kuom ranyisi aneno ko wach ka ni CEO machon mano Ezra Chiloba kaachiel kod James Oswago gin bende ne giwuok mana e tich kata tam margi pok orumo. Ero koro waneno ka Hussein Marjan Hussein bende e CEO mar adek mar IEBC ma bende koro wuok e apis e yo market kod mano. Joyce, koma ne Marjan tiere ni king'iyo sigana ma ondika gi Collins Omuro jaka ndito en ni en koma liet nikech wacho ka ni en koma liet nikech en koma ka intie to iromo gi tonge mager ahinya midiro kuomi koni gi koni nikech wuok mar Hussein Marjan obwogo ji to bende ok obwogo ji ahinya nikech kaluwore gi sama koro ji dhi e yiero ni wang' duto te nyochomo duol ni nikech ing'iyo ni to be gin gi ikruok mok to be giseketo ikruok mong'ith kata ikruok maber ne yiero mabiro nikech ing'e ni gisebedo ka giyudo tonge mager kowuok e kweth mar piny kweth mar josiasa ma pingo piny owacho ka wacho ni duol ni chalo ka gima onindo nyakonchiel. King'iyo wach manogol dwe mokalo gi jatelo mar duol bura mar Wiper mano Kalonzo Musyoka nowacho ni ok gine ka bedo mar Marjan e apisno biro miyo piny ni bedo gi yiero ma uyanga, yiero maber ma ji nyalo yie godo. Iwinjo ka Migosi Kalonzo nowacho ni Marjan ni waonge kode kod yie gi yiero mabiro. Onego chule pesa ge duto te kod e thuolo modong' godo e apis mondo odhi dala mondo kore ka yiero bed yiero maber. Nyiso ni wuok mar Marjan Hussein e ofisi nyiso ni ing'e ni Joyce nitiere gima nyo ndike barua manyo weyo godo kata ok e barua manyo weyo barua manyo ndik gi duol mar yiero ni nowuok kaluwore gi gimiluongo ni mutual consent. Mutual consent gi dholuen ni nowuok kaluwore gi winjruok manyo bedo e duol no to gi yani winjruok manyo bedo e kinde to gi duol no nyiso maler ni ka nye pok owuok nye buro bedo manyo neno ni owuogi to aseneno ka ji mopogore opogore sana mawuok e kweth mapingo sirikal kata mapingo Migosi William Ruto osebedo ka puoyo ahinya wuok mare to mana kaka isewacho en ni koma entie no ok en koma yot nikech en mane nomiyo Ezra Chiloba nowuoke to James Oswago be ng'e ni buche nomako mopogore opogore omiyo wang' duto te pod dhi bedo e duol ni to kar Marjan ni to ng'ama dhi kawo to odhi kawe karang'o to be jopiny dhi bedo kode gi yie. Nikech wang'e ni magi duto timore kinde ma bende jopiny koro keto wang'gi ni duol matayo weche mag yiero e pacho ka IEBC biro bedo ka tayo yiero e yo machalo nade. Mano yiero mar higa mabiro 2027. Adwa dhi it gazet mar abiriyo mar gazet mar Daily Nation mana mapiyo piyo kapok watieko nonro mar gazet. Wang'eyo ni odiochieng' manyoro jogo ma olap dhog gi ndong'a ne kombe mopogore opogore mag siasa kod otiko mano mar UDA United Democratic Alliance ne ochopo e kar jota mano mar jatend piny Kenya William Ruto kama koro ne gichopo kar romre margi ne gin ji mago maderoma 12,000 mano chopo kanyo. Nyaka sani ondike kae ni 2027 realignment matende nitiere kaka osechak pang yo mano motelo ne yiero mar higa mabiro. Kata kamano iwacho ni nitiere jogo matek mawuok e gwengego mago mag masawa mar piny Kenya makoro nyaka sani ok dwar kata ok bichung' kod otiko mano mar UDA e yiero mabiro. Kuom ranyisi iwacho ni kata koma mano mar iwacho ni e counties moko ahinya to mago mayudore masawa mar piny Kenya nitiere kom mano mar governor makoro nyaka sani onge ng'ata ma oseyango ni bro bedo ka chung' mar mondo mi orakre kod governor masani ma obete komno mane ochung' kod otiko mar UDA ma oyombo. Matende ni en mana wanyalo wacho ni gitemo mana keto odgi kamoro achiel to bende odiochieng' manyoro wang'e ni jatend piny Kenya William
Ruto e kinde makoro notayo romo makama ne osingo ni wechego mago mag nominations ibo bed ka itimo e yo maler kendo en owuona nowacho ni oboneno ni otimgi e yo mahuyanga kod integrity mar mondo mi ng'ata kik yuaga bang' nominations makamago kata bang' welo makamago mag duond bura mar UDA. Barak. Joyce, sigana mondik gi Moses Nyamori e ite oboke ni mar 7 en sigana ma yoma ahinya nikech iwacho ni bedo ni jatend piny migosi William Ruto nonyiso teko mar chama mare kata duond bura mare mar UDA nikech jochung kata joma dhog gi ndong iluongo ni holap dhog gi ndong ne kombe mopogore opogore nyobedo e kode gi bura e kar jot mar piny owacho mano nyoro Nairobi. Jogo mane dhi e alufe galufe nobedo kode ka kuma nonyisogi ni obiro timo duto te mondo ng'i ni welo iluongo nang'o welo madundo kata mana diero kata mana nominations otimore ma oyanga ma ok bi kelo lweny e duond burano. To kata kamano sigana ni medo wacho ni e masawa mar Kenya kata mana yo Mount Kenya kocha josiasa pok koro chalo ka gima buono kata josiasa dwaro ni mondo otiko mar UDA ni to kik gidhi gichungo chalo ka gima ging'iyo duond bura mamoko nikech kombe mopogore opogore onge joma dwaro chung' ahinya gi duond bura ni. Owach kanyo ni onge ng'ama osegombo ni odhi odwar kom mar governor gotiko mar UDA e jimbo kata mana county ma Murang'a, Embu, Laikipia, Nyandarua. To mano kelo paro mathoth ahinya nikech ng'e ni mondo migosi William Ruto ne dhi bed president e yiero mokalo mano 2022 ombulu mano yudo mathoth nowuok masawa mar Kenya to gi Hoho mar Okak to moloyo to North Rift kuma iwacho ni noyude ombulu 4.5 koro penjo wuok ni to sama koro dhano ok dwaro tiko mar UDA masawa mar Kenya ni ma nyiso nang'o? Bende aneno kanyo ka wanyalo mana ng'iyo piny kanyo ang'e ni temo lieke matin kata kamano aneno ka gazet mano mar Daily Nation kae oketo moko kuom jogo makoro nyaka sani osebedo ka obalo kod duond bura mar UDA wacho kanyo ni United Democratic Alliance lawmakers kata jod bura ahinya to mago mawuok masawa mar piny Kenya makaro koro nyaka sani iwacho ni osebedo kod pogruok kod paro kod duond bura mano mar UDA mano moting'o kanyo kendo nyalo bedo ni koro giwuok e UDA gidhi e duond bura machielo mano ting'o Ndidi Nyoro Makiharu, John Methu Manyandarua, Joseph Nyutu mano ma Murang'a, wantere kod Karungo Twanga mano ma Kiambu, Benjamin Gadhiru Meja Donka mongere kaka Meja Donka ma Embakasi Central, James Gakuya ma Embakasi North, James Murango ma Kirinyaga kaachiel kod John Kinywa mano ma Laikipia. Mage moko kuom jod bura mane nitiere duond bura mar UDA makoro nyaka sani waseneno ka nitiere kod pogruok e paro kod duond bura mar UDA. Sani koro warito ni gibo bedo ka gidonjo kata gidhi e duond bura mane machielo. Adona dhi wach machielo ma gazet ma Daily Nation nomiyo peke it gazet mar 10 kotudore kod wechego mag somo mana mapiyo piyo kapok watieko nonro mar gazet. It gazet mar 10 kanyo Barak nyaka sani koro iwacho ni nitiere moko kuom skunde mago mag piny owacho mago mag senior school ma nyaka sani koro nitiere kwan jopuonjre matin ma koro ndikore mar timo kit somo mano mar arts kaachiel kod languages ka koro nyaka sani wacho ni skunde moko nitiere mana jopuonjre 2 kata 3 kende ma koro ondikore mar mondo mi tim kit somo mano mar languages kaachiel kod creative arts subjects moko kuom skunde ka koro iwacho ni kwan matin makamano sani koro nyalo bedo ni kelo chochni ahinya nyate gi sani ma koro itemo mar mondo mi jopuonjre manitiere grade mar 10 obed kod nyalo mano mar somo e yo makare. Barak. Joyce, sigana mantiere ite mar 10 mar oboke mar Daily Nation sigana mondik gi Masisi Miu loso ewi weche mag somo e pacho ka to en sigana ma bende kisomo watu to kelo buok nikech gimomiyo kelo buok sigana ni wacho ni dibed ni nitiere crack kata mana ng'ol moro lai masani mar somo miluongo ni CBC nikech nitiere weche tiegruok moko kata mana subjects ma nyithindo ok okawo sama ne gidonjo junior secondary ni to ni magi subjects mag arts
kod languages manyiso ni nyithindo kokawogi maber to oboke ni nyiso ni jofwambo gi nyo oloso gi jodito moko e Ministry of Education. Mano nyiso gi ni kaka lai manyien mar CBC nolosi Joyce en ni nonego bed gimiluongo ni balance ma nyithindo kokawo science to nyithindo moko kawo arts to moko kawo languages mondo gik moko som duto maber. To wach mawuok ka nyiso ni nyithindo buono kendo nyithindo ok dwar kawo arts kendo ok gidwar kawo languages. Ka nitiere sikunde moko manitiere nyithindo 2 kata nyithindo 3 kende matimo creative arts, mago subjects ma creative arts, kelo luoro ni dibed ni mbele wanyalo bedo gi gaps jomosomo weche machalo kamano nikech data kata mana weche mawuok kata mana weche mawuok e migao nyiso ni atamalo 51 mar nyithindo manyo bedo enroll mano mago kawo sciences to atamalo 38 mago timo social sciences. Kore ka atamalo 11 okawo weche mag arts kod sports. Ing'eyo Joyce ni weche mag arts kata weche mag languages mage weche makoro donjo kaka geography, story, ang'o ginigo, kizungu. To ka nyithindo kokawo gi kaka iwacho ka ni nyithindo obuono gi ni nyiso ni igni mabiro nyalo bedo ni piny nyalo bedo gi shida e joma nigi lony e weche machalo kamano. Nyakwara Mugia Jong Matuti nyalo somo kotudore kod mano bathe kanyo bende pod anno weche motudore kod weche go mago mag somo kama koro doho mano mamalo ochungo kuom kinde chenro mar ndiko e tich. Mano CEO manyiena kata jata tije manyiena mar duola mandiko jopuonje tich e pacho kae, Teacher Service Commission. Ma en bang' ka Simon Kairu Kimaiti ne koro owacho ni nitiere moko kuom lony ma idwaro ma koro nyalo miyo ni dinon oko ne jogo manitiere kod wanyalo wacho ni lony makare ma nyalo timo tijne yo makare. Kuom ranyisi owacho ni degree in education kaachiel kod experience mano mar higni 10 giwacho ni mago ok gin gik ma ochuno ahinya kendo wacho ni ochuno ahinya mar mondo mi ng'ato bed godo eka obed jatend TAC. Ka koro wacho ni mano nyalo bedo ni okete aketa mar mondo mi koro oneni nitiere jomoko iye kanyo ma nyalo mi tich makamano. Kata kamano doho ne ochiwo conservatory orders ma koro otam ochungo chenro mar ndike tich jatelo manyiena kaduol matayo weche mag yiere pacho kae. Baraka duno dhiet gazet mar 12 nitiere sigana moro ma bende no mako wanga mano kotudore kod gino mane technical working group on gender based violence ne recommendation mane gichwalo ne jatend piny Kenya William Ruto e kinde mane giromo kod jatend piny Kenya William Ruto tarik 26 dwe ni e kar jot mar jatend piny. Ne gichwalo mano paro mano mar royo kitiyo kod kwiri ahinya to jogo ma oyud kod ketho mano mar bembo e pachoka. Kata kamano iwacho ni paro makamano mano mar chemical castration for convicted sex offenders nyaka sani koro osebedo ka nyuolo twaka mopogore opogore ahinya kowuok kuom jolony wechego mag thieth okinde kaachiel kod jogo makedo ne ratich oganda. Kata obedo ni giwacho ni ketho mano mar bembo en ketho maduong' ahinya to royo ng'ato kitiyo kod kwiri moko maricho bende nitiere kod side effects moko masije moko nyalo hinyo ngima ng'ato ahinya. Ing'e Joyce, report manyoche kamiti mane noyier gi jatend piny, report mane ng'iyo weche mag lwenje e kind chwech iluongo ni gender based violence. Kanyo timo report gi ma gimiyo jatend piny migosi William Ruto, mano ne gichiwo report no tarik 26 dwe mokalo. Dwaro margi maduong' e report no en ni joma timo weche mag bembo masaa ka saa, jogi gimonego timnegi ni onego rogi. To onego rogi nang'o? Onego ti gi yo manyasani kichuo gi sindan moro, to sindan no kosechuoyi to in beda beda ng'ama oroma, ok inyal donjo e weche mag riwruok kendo. To ing'e ni ma nyo okelo weche mapek ahinya pacho ka nikech jolony to gi joma kedo ne ratiro mag oganda wacho ni to mae koro ger manade ni nikech joma ne ni e kamiti ni kanotelne gi mane en jalup ogai mar doho machon iluongo ni Dr. Nancy Baraza nowacho ni joma bembo katitere gi mana e doho
magi buche matieko higni mang'eny, magi buche ma samoro mondo mi ang' yud ni ng'ato timo makosa bende samoro tek. Koro gima nyalo miyo ng'ato we weche mag bembo en ni ka koro mak jogi iroyo. Ting'e ni gino kelo wach nikech king'iyo ka Joyce wan gi daktari iluongo ni Hamed Ali Yusuf, mano motelo ne gimiluongo ni en urologist and head of department mano Aga Khan University Hospital. Owacho ni royo e yo machalo kama kata chemical castration en wach matek ahinya nikech ochalo kaka violence, lweny. To wacho ni mano topic matek ahinya nikech en topic ma koro kelo en topic ma mulo gimiluongo ni chik, to mulo ethics, to kendo chako mulo medicine. Kata mana okil Omoke Morara be no wuoyo gi jofwambo kae kowacho ni mae gima kotimni ka horoyi e yo machalo kamae inyalo bedo gi effect ma duong' ahinya e ngimani ma nyaka chieng'. En ang'e ni ma wach ma pod ibiro wachi Joyce nikech aneno ji mopogore opogore nikech bende aneno kanyo ka jolony wacho ni gintiere kod side effects mathoth koroyi kitiyo kod chemicals. Iwacho kanyo ni risk ma kamago ting'o kanyo depression, suicidal ideation, wantiere kod hot flashes, anemia, infertility, increased body fat. Iwacho ni cardiovascular disease kachiel kod weche mamoko masiche moko nyalo donjore. Kata kamano wageno ni bobed ka iyango recommendation makamano kata ineno recommendation makamano e yo makare mar mondo mi jogo ma uyud kod ketho mano mar chocho ratiro e yor bembo kata gender based violence okawnegi ondamo mager mar chik. Aduno tie god gazet kod machinglo mantiere it gazet mar 15 anno ka welo sechope studio kamano mapiyo piyo. It gazet mar 15 kanyo Baraka wang'eyo weche masani koro timore pacho kae, weche mag siasa kaachiel kod wechego mago mag usuru. Jatend piny Kenya William Ruto diche manyoro e kinde mano loso e kar jot mano mar jatend piny embene no siro wach mano wacha kod jatend migao mar omenda John Mbadi ni koro nitiere kaka ibobed ka iduoko piny usuru. Jogo machamo osara mano mar 30,000 ka dok piny ibobed ka igolo negi usuru, gibibedo ka gichulo usuru mora mora. Jogo ma osara margi en nitiere kinde 30,000 nyaka 50,000. Gin bende usuru margi bo wuok e atamalo 30 nyaka atamalo 25. Mano usuru mano mar pei mosebed king'ado. To king'iyo machinglo makama Baraka gani inti nyalo pong'e gi wiye yo machalo nade? Machinglo ni aneno ka jomondike chalo ka gima gin joma riek mokalo nikech nitiere tipo kata machinglo mar ng'ama chalo jatend piny koting'o ma akia ni makasi akia ni oting'o plies. En plies. Omani ng'eni kanoyiere noneno ni higni 5 pod odong' mondo ji odhi e yiero, nobiro kokawo usuru, oketo usuru malo. To ni sani ka odong' higa achiel to ji dhi e yiero, osuru mane noketo malo kae ma koro chako duogo nong'ado mondo jopiny wach ni to kare tich ber manade ni. Nyakara mge jang imbe ni nyalo pongo gi wi ni machinglo makamano onyisa ng'o. Adiera wadong' kod higa achiel kende to wachope yiero mano mar 2027 to sani ok en kata higa, en mana dweche. IEBC oseyango ni ibobed ka ibago yiero karang'o. Odong' mana dweche to koro ineno ka jatend piny osechako neno kaka onyalo miyo omenda bede ofuku mar jopiny. Nyalo bedo ni en siasa kose nang'o. Gazet mar The Standard bende wang'iso Nyakwara Mugejwang gino mondik kanyo ODM cracks depend kotudore kod pogruok makoro medo mienjo e duond bura mano mar ODM ahinya to bang' kane waseneno ka nitiere lokruok mano tema e duond riwruok mano mar Azimio. Ka koro nyaka sani wacho ni e kinde makoro pogruok makamano medore, ODM sani koro nitiere kaka otwere kaluwore kod chike ma pacho kae. Wacho kae ni legal trap and political overreach. ODM nyaka sani wacho ni kaluwore kod chike ma pacho kae podi entiere Azimio One Kenya Coalition kendo okonyal donjo e winjruok mora mora kod UDA kapok owuok ayanga kaluwore kod chike e riwruok mar Azimio makoro kete kama tek ahinya. Pichni mag jomoket kanyo bende waneno mano picha mar Oburu Oginga kaachiel kod Edwin Sifuna. Wang'eni Oburu Oginga siro twak kod UDA, Edwin Sifuna to sebedo ka kwedo weche makamago. Barak mana mapiyo piyo kwatieko. Joyce, lokruok manotime e Azimio okelo weche mathoth ahinya kata mana kaka ne waneno kaka jagoro maduong' mar duond bura mar ODM Edwin Sifuna no wuoyo. Nyiso ni ok odhi bedo mayot ahinya nikech iwacho kae maler ni
bedo ni ODM koro duond bura moko wacho ni onge Azimio, to ng'e ni chike mantiere Azimio wacho ni ODM ok nyal donjo e twak gi duond bura mamoko kapok itimre nade, kapok gitieko kata pok giwacho bedo gi e Azimio ni to chalo nang'o. To king'iyo mano en ni weche biro mathoth nikech ODM yware koni gi koni. Nitiere joma neno ni ber ka wasiro migosi William Ruto mondo dhi odwar tam ne mar ariyo ma ok waketo ni condition moro amora. Mano nyiso ni joma wacho to tam. To nitie joma be wacho ni mano ok e gima ne Raila Amolo Odinga owacho. Ang'o ma mono wabedo luwore kaka ne Raila Amolo Odinga wacho nikech Sifuna gini wacho ni wan ne wamiyo gi mana expert nyaka 2027 wabiro ng'ado ni wadhi kuma nade. Ni neno ka notim changes Azimio nyiso ni ODM sani gigolo oko Azimio kendo jatelo mar Azimio sani oket Kalonzo Musyoka kaka Junet Mohamed nokaw gi jaod bura ma Suba South mano migosi Karoli Omondi. Wachni mogik ka watieko Barak. Wachna mogik en ni sana ka asomo boka gi aneno ka weche siasa obiro maliet ahinya mathoth koni gi koni en mana ni waket kwe seche duto. Erokamano ahinya Barak Oduor kuom kawo thuolo mare okinyi ma kawuono mar bedo koda e nonro mar gazet. Nyakwara Mugia Jwang' gi kanye mochopo gode giko mar nonro mar gazet. Gazet momori e kind Daily Nation kod The Standard inyalo dhi nyiewo tibedo piny isomo e yo makare. Yiena mar mondo mi akaw yo madundo gi sani bang'e to nyawadwa Sharon Ong'ao bro bedo katai e twak mokwongo e chenro mar piny. Oriti masani nyinga Joyce Oduor. Chakre dho nam lolwe nyaka e nderni mag boma maduong', pesa ka pesa nigi sigande. Kae en kar dak mar joloko ohala. Growth wa mostly bedo attributed to consistency and hard work. Kokalo kuom jo ohala manyiso rieko margi e ohala mopogore opogore. Gima nyaka ikwong ing'i en location kamidwa kete dukano. Wapuonji timo ohala okang' kokang', kaka ilose, kaka ipidhe modongi, nyaka kaka irite mondo odagi. Siri mar business wane gimomiyo osebudho kabisa en ni itiye gadier. Kae kama timo gik moko gi kinda romo gi rieko kod lek mabedo adiera. Watemo choko artifacts mag luo to watiyo kod gas decoration e ot ka. Ohala gi mwandu gi Cleophas Oluoch tich ang'wen saa 1:45 otieno. Kik bai. Hera, andhoga, adiera. Naye kodi. No kang'eni ni nyalo timri malich kamae. Ich lach ok duong' dhot. Obiro donjo to kao. Nyaka sani podi nikia gimoro amora mantiere pacha. Hera miyo ng'ato bedo gi teko mar timo gimoro. Kendo nyalo lokore pap mar lweny. Odni opong'o mana hawi marach lilo. Makruok gi ng'ato nigi nengo mare. Ing'eyo gimarach kodi en ni onge ng'ata ng'ata piny kama da bedo gi wat kodi. Oromoniti. Remo biro yiero bedo kor kang'a. Kata kapo ni wanjo kor gi nyako, mano ok onyiso ni wan waonge ratiro mekwa, omiyo an abiro chung' kode. Onge gima siko kopondo nyaka chieng'. Sama dera chiegni, gik moko duto wang'. Sanju gi Rajiv en ng'at achiel. Wae donga wache dier. Parineti. Wuok tich nyaka ngeso. Saa 2:15 otieno. Ng'ato ka ng'ato nigi gima ber mohero. En mich. Gima wamadhi gi art. Onge ng'at mabobiro to yudi kuma intiere to kawi gi kanyo. En tije madhi ming'eri. Mae en chenro ma ji nigi nyalo mar timo gik moko e yore mopogore opogore. An ma design, yani ma arango quality mar gino kapok owuok. Moro ka moro kuom gik matimore e ngima ng'ato en gima duong'. Tije lwedogi nigi pesa sana, kikutegemea tije andika. Nikech duong' ok en gima iwacho gi duol maduong' seche moko, to en gima itimo gi lwedo. Mipok nino teko. Time seche te. Pok opogore. Tich ang'wen saa 2 okinyi.
111 chenro malero kitwa gi timbewa kod puonjo dholuo. Sani upuza ni uluongwa ni mabuda. Koro mwan mabuda ni girieko mwan koro mathin man kuro mar ung'eng'no. Ema osokelo nu sida. Wasewuotho mar kelo ni juok ogandawa kod ber magisekelo e ngima onagi. Dayo ne puonjo nyathi manyako kosechope ode puonje kaka onego oriti family mare. Rikoda an James Rabala Kwase Rajabu Owarga Chieng. 111 Ngeso ka ngeso saa 1:45 otieno. E chuny ogandawa ngima mar del en mwandu maduong'ie moloyo. Mondo tekruok mar dende obed maber, ok gin ga gik matek, gin gik maluongo ni lifestyle. Manyiso ga jotuo ni gigi ok gin gik minyiewo, gin na gik mitimo. We bedo gi kiawa kendo chak bedo gi ng'eyo. Nachako chemotherapy. Side effects nen yier wi nyaka lwar, constipation, chandi seriously. Warwaki e penj laktar ma en tudruok gi lakteche molony. Isamidhir jahocho cha nyaka ibed ni iseng'eyo ni mae shida ma an godo to adwa kony. Chakre weche thieth kod chiemo mar mine mayach nyaka e weche thieth mag tuoche masiko. Wakelo od thieth e od dak. Tuo mar rheumatic heart disease ni landore sana e gwenge ma poverty ntiere. Riwri gi Ruth Otieno wuok tich nyaka tich abich saa 12 odhiambo. Any woman can be Mrs. Ombaka, but not any woman can be Dr. Ombaka. Gin mine ma bende osebero ngima magi ka bende gijiwo joma moko otim kamano. Wadwani mondo wajol joma mine, watieg joma mine mondo kwan joma mine mantie telo obed mang'eny. Gichiwore mar mako lwet jogo mawuok tokgi. Sa ochopo manyaka wan mon ok wanyal timo demonstration. Twanyalo timo sit in. Watemo wacho ne nyithindo manyiri ni kaber to konego bene oringa kende ka wiye bare ni to tina chom kanye. Ka nitie gima thage to yudo ng'ama miyo mosewuotho yor nieri to penjo wach mantiere. E chenro ni mar mine wacho wakelo mine mantiere gi lony mopogore opogore. Tudi koda juma ka juma tich ang'wen e chenro ni saa 3 mar otieno. Hera, andhoga, adiera. Naye kodi. Nokang'eni ni nyalo timri marich kamae. Ich lach ok duong' dhot, obiro donjo to kao. Nyaka sani podi nikia gimoro amora mantiere pacha. Hera miyo ng'ato bedo gi teko mar timo gimoro, kendo nyalo lokore pap mar lweny. Odni opong'o mana hawi marach lilo. Makruok gi ng'ato nigi nengo mare. Ing'eyo gimarach kodi en ni onge ng'ata piny kama da bedo gi wat kodi. Oromoniti. Remo biro yiero bedo korka ng'a. Kata kapo ni wan jokor gi nyako, mano ok onyiso ni wan waonge ratiro mekwa, omiyo an abiro chung' kode. Onge gima siko kopondo nyaka chieng'. Sama dera chiegni, gik moko duto wang'. Sanju gi Rajiv en ng'at achiel. Waye donga wache dier. Parineti. Wuok tich nyaka ngeso. Saa 2:15 otieno. Radio Ramogi, Cartoon Jaluo. Radio Ramogi.
Nyakorongo jonka moro mintiere dakika hos kada pago chiko tok sa chiela mano marukinye kamoro mintiere haro kini machiegni wangeni chindi chariyo gi chieng tich ang'wen wajami chal mar piny Kenya kiny makawuono Nyakorongo jwang wadaro loso kaluwore koda hikruok mano mar yiero maduong' ma bende piny Kenya biro bedo kabago e higa mar 2027 nono kanyo ka duond bura mar UDA nosechako ikodgi adaro mar mondo mawinja na sigana ma bende jafombo wadwa Lydia Okeyo notimo chieng' manyoro e kinde mabende jatend piny noromo kanyo gi jochung' mabende lapdhogi ndong' ne kombe mopogore pachoka madirom 12,000 mabende noromo e kar jot mar jatend piny onjana mano kapok anyisi welo mabende nitiere godo gisane kar jot ma jatend piny Kenya e buore Nairobi kawuono noyudo welo manoya e konde duto ma pachoka. Karibu rais kazi ni kazi. Welo magin jogo mosenyiso dwaro margi mar chungi duond bura mar UDA makwangi oheo ji 12,000. Nimekuwa kwa hii siasa kwa muda. Since I was 29 I have been around politics. But I must confess that there has never been a meeting of 12,000 aspirants. It has never happened. Jatend piny Kenya William Ruto mabende en jatend duond bura mar UDA onyiso mor mare gi jokanyo mag duond burano ka bende otiyo gi thuolono mar siro okang' mano kawo gi migawo mar omenda kokalo kuom jatend migawo no John Mbadi mar golo osuru ne jogo mayudo sara mar Sh30,000 kaduogo piny kendo duoko piny osuru michulo gi jo Kenya mayudo Sh50,000 kaduogo piny. 1.5 million working Kenyans will not pay any taxes. 500,000, another 500,000 working Kenyans will have their taxes reduced from 30% to 25%. That is how progressively we are going to make sure that we manage the cost of living. This Friday, nyinyi mnanielewa? Wakati tulifika hapa kulikuwa na pending bill ya mambo ya barabara karibu bilioni 300. We have paid, and I'm telling the people of Kenya and every contractor in the Republic of Kenya, mwenye ako na bill, ako na certificate, up to December 2025, we will pay all of them on Friday. Ruto poyo kenge ma sirikande osegoyo kabende osingo chako gedo mar paunde manyien kapok dwe mar 6 higani ogik kabende osingo chaka yanga chenro mar gedo mar gach reru masuswa dwe manyien chenro mowacho ni ibiro tim gi omenda jo Kenya to ok omenda mokaw hola e pinje maoko. The first place, as we privatize Kenya Pipeline, the first place we are going to invest is in developing the new airport. Na hiyo airport before June mutaniona pale tukianzisha airport mpya ya taifa letu la Kenya. Mimi nitakuwa pale Suswa tarehe 19 mwezi wa 3 kusukuma hiyo reli kutoka Suswa mpaka Kisumu mpaka Malaba iende Uganda. Tend UDA oseomo kuom josiasa maseogi ewi chenro mar somo kagiwacho ni midhiero manie sekta no nokel gi jotelogo maneni apisi kaginto giseketo maine bero sekta mar somo kendo chiwo omenda ne kuonde tiegruok mapachoka. The people lecturing us about schools, about education during their tenure, all these problems, shida ya curriculum, shida ya no teachers, no classrooms. Jatend piny osingo ne jochung' gi duond bura mar UDA ni welo mag duond burano ibiro timie yo mahuyanga kod ratiro ma onge mibadhi mora. Jogo ma osechwalo kwayo mar yudo tiko mag UDA na laro kombe mag siasa oriwo ji 149 mageto kom gavana, ji 279 mageto kom senata, 323 geto kom women rep, 1,372 geto kombe mag od bura, 10,230 geto kombe mag MCA. E gwenge makaluo, kom gavana ma Homa Bay oyayo Odoyo Wide gi Dr. Mark Matunga. Kom gavana ma Siaya oyayo Engineer Nicholas Gumbo kod Millicent Odhiambo. Kom gavana Migori oyayo Chieng Pamela
Gao Joseph kod Marwa Rebecca. Kombe mag od bura oriwo kaka mano mar Nyatike moyoyo Edick Omondi Anyanga, mane en jaod bura machon kod Fredrick Odiso Genga, kaka Rachuonyo nigi Ademba Karilas kod Obuya Kennedy. Bondo ni kod Thomas Andiwo, ka Ogunja ni kod Oyugi Frederick e kind kombe mamoko e alwora Makaluo. Kazi ni kazi! Lydia Okeyo, Ramogi TV, Nairobi. Nyakorongo jonka moro mintiere mano kore thoro wach marwa ukiny makawuono UDA osechako iko jochung' mar gi Nyakorongo jonka ka bende moko kuom gi bende ntiere godo ukiny makawuono mabende ang'ene na gintiere State House bura Nairobi odiochieng' manyoro. Yiena mar mondo miarwako Okile Joshua Nyamuri rwaki ni machiegni. Kama na inya Sharon amor kuom yudo thuolo ma biro go mbaka gi jothurwa, especially bang' bura maduong' manyo ker mar Kenya obago. Bura maratipo mapok notimore Kenya ka jochung' 12,000 gi wiye oromo kamoro achiel mondo ginene ni to ere kaka gidwa loso machine miluongo ni UDA madhi election. Main geno marane in bende ni ntiere romo kamano nikech naneno ka bende lak dhogi ndong' ne komoro chop higa mar 2027. Ng'eni anadongo Kisumu Central ema setie be ema sego e siasa na. Anno kasani be tinde luar go wiya aromo. Ero kama na inya kopogre Nyakorongo jongo Okil Joshua Nyamuri binantiere ka gi Dr. Abdul Ramadhan Odhiambo jasiasa machiegni. Ero kama kuom gwelo makende amora ahinya kuom chopo ka. Mak mana ne ka ilando kacha an kaka achiel kuom jogo mochung' od bura makarachuonyo nyinga ne giweyo oko kanyo endo. To nikech samoro me entie to bat an achiel kuom jogo ma dhi laro kom od bura makarachuonyo gi party mar UDA kendo an saka sama wuok ni endi an jakom mongirore mar chama mar UDA e Karachuonyo constituency. Omiyo amor gi gwelo maka mondo me wan bende wanyise jopiny gigo nogo matimore, chenro ma wan go, lek ma wan go, paro ma wan go madhi gero Kenya kaka wadhi mbele. Kata kamano Dr. Abdul kata bedi nyingi no kwakete listi to ber ni ntiere ka nikech anno ka UDA nitiere gi candidates 1,372 maloro kombe mag od bura e kar chung' od bura mopogore. Mano kare. To ni piny kucho ong'eya ni Abdul tinga malo. Mane gi nying ma jo Karachuonyo ong'eya godo. Omiyo kae jo Karachuonyo ong'eya ni wuod gi ni studio Abdul tinga malo ni ka. Ero kama na inya. Kopogore gi Dr. Abdul Nyakorongo Jong bende odo thuolo mar bedo gi Pitalis Ogendo jakom mano mar UDA e kar chung' od bura ma Kisumu East machiegni. Ero kama na inya Sharon kuom gwelo makawuono mondo wabed kaendi wach matine twak mar party mar UDA gi kaka osedongore gi kaka entiere sani. Nyoro ne wantiere State House mana kaka jotelo ariyo mantiego kage wacho ne en gima ne oloko siasa mar Kenya kendo kata piny Luo mar Nyanza nwaneno ji mang'eny ma piny Kaluo moamua ni dhi chung' gi party mar UDA kendo wago erokamano mamor kabisa. Ero kama na inya Nyakorongo jongo kiny makawuono abiro bedo kwang'iyo moko kuom nyinge mag jogo eko ma bende koro osewuok oko ni biro bedo kalaro kombe mopogore kod otiko mano mar UDA. Kata kamano nitiere nyinge ma ong'ere mago jotelo mopogore ma bende nitiere pacho ka ma bende nosetiyo. Moko bende gin nyinge manyien. Kata kamano kachako kod Okil Joshua Nyamuri. Wachorako kata ni dibed ni UDA osechako kwalo ng'wech ne duond buche mamoko motelo ne yiero mano mar higa mabiro nikech ineno ka duond buche mamoko nigi ywaruok moko bende pod loso odgi kin mamoko. Ok ni UDA kwalo ng'wech. UDA ringo mana ng'we. Mana kaka jomoko be ringo ng'wegi. UDA nigi ng'eni ng'wech nitie ng'wech miluongo ni sprint ma en 100 meters ma nyaka ringi lo. To nitie ng'wech miluongo ni marathon. Marathon en ng'wech miringo for a long time. Nitie and therefore inya yudo ni ringo 25 kilometers. UDA kana ochake noko chake ni en chama madwa ringo sprint. Ok ne en chama michako to bedo mana live ndalo yiero. Ne en chama mano chak 2022 mondo bi obedie kendo oger sirikal kendo kony jopiny kendo bro bedo kuom higni mabiro. Estimation wa ni UDA onego bed ni en alive 100 years bang' sama wantie.
to mondo bed alive en chama ma nyaka ger kendo nyaka team ne organization kendo nyaka wa mobilize jopiny kendo wa nyaka wa make sure notiyo ne jopiny aeto wa make sure ni interest mar jopiny owinji to ma mondo timre it is important ni party nyaka rom gi stakeholders ge gima nyo president otimo nyoro en ni luongo the most critical stakeholders mag chama and critical stakeholders chama en joma deal gi jopiny e ground to joma deal gi jopiny e ground ng'enyne gin joma dwaro kombe so that gi understand ni chama ni ochung' ne ang'o, ideology ne en ang'o, program ne en ang'o, to ere kaka ginyalo dhi tiyo sama gi campaign gidwaro ticket mar UDA to gi explain ne jopiny kaka gichung' e weche ma UDA ochung' nego. For instance, ing'eyo ni UDA or focus on bottom up approach, issues mag employment, issues mag agriculture, issues mag thieth, mag ensuring ni manufacturing otimore, infrastructure mar Kenya otimore and so on. President Benyocho chako chiwo vision manyien manyoluongo ni the road to Singapore. Mowacho nodwa kolo Kenya economy, third world economy mondo tero e first world economy. To ma mondo timre Nyocho wacho nodwa focus e wach mar agriculture mondo wabed gi chiemo moromo. Nyocho wacho ni odwa ni mondo Kenya focus e wach mar logistics gi infrastructure mondo walos ports walos ndechni walos airports aito president Nyocho wacho ni it is important ni mondo wa focus on education mondo wa improve education marwa. So president Nyoro romo gi stakeholders mo e grassroots mondo megi information ni gidok go e ground aito mondo nyisgi ni chama ni bro bedo chama ma democratic ma mondo yud kome e chama to be mondo chama mi ticket mondo dhi chung nyaka bedi ni in one ngama ong'eyo ideologies mag chama gi programs mag chama. Secondly, ibed ni tiyo ne chama, and thirdly, ibed ni jopiny oyie kodi wabro timo nominations gi yiero ma free and fair. So gima timore en ni gima nyo timore nyoro en ni nyo wachako watugo machine. Siasa wacho ni kisungu wacho ni nyo wa roll out what is called a behemoth, a big machine. A big machine ni samo de ringo gimo yude mbele ne odhi timore nade odhi kalogo. Koro it is up to parties moko mondo ka ginyalo compete gi gima Nyocho chakore nyoro to gi compete go ka gineno ka tek to gibi gi join wa mondo wadhi mbele. Erokamano ahinya Dr. Abdul kaka ni wacho ni in achiel kuom jochung' ma bende noyuoro e romo mag lamoro makaman ma bende jatend piny Kenya wacho ni chakre ne chak siasa ka entiere koda higni 29 pok obedo gi romo mag lamoro makamano mayo jochung' 12,000. Lalruok na chal nade? Sharon, budho manyoro ne iye pek kendo aduoko ne His Excellency Dr. William Samoei Ruto kuom paro ni mondo nochokwa kaka jogo ma olap gi dhogi chwer ne weche mag siasa, jogo madwaro piny, jogo madwaro rito jopiny. Gima duong' en ni luongni maduong' ahinya en ni mondo mi ne jopiny jogo mantiere madwaro weche machalo kamagi endi ging'e ni to party chalo nade. Ing'eyo ni sani endi koro jibiro e party nikech mawu mar party nigi nyiya e gwenge kaka koro gwenge ma Kaluo kucho chonde. Ka jogi obiro kaendi jomoko pok ong'eyo kanto party ni endi ang'o mosetimo, party ni oa kanye to party ni dhi kanye. Omiyo ne en gima important mondo mi president oluong ji mondo mi waket gigi e ayanga. To kata jok mosebedo kachon, wan joma nie professional line, wan gi gima miluongo ni CPD, ni continuous professional development. Magi bende gin achiel kuom weche ka wane weche mag chama kaka koro chama mar UDA. Magi gin gik moko ma wakelo machiegni mondo mi ji obed kong'eyo ni wan up to date gi gik moko ma chama timo, wan up to date gi kuma dwaro ni mondo chama tim nade, kuma chama dhiye. Waseng'eyo ni chama wa ochung' ni weche mang'eny. Chama wa osekelo ji kendo chama wa sani endi e weche mag uchumi, weche mag social capital, weche mag infrastructure, weche mag education mang'eny ma ji ong'e public kanyo. Gin gik moko ma nyaka koro wawuog oko wane. Mar ariyo en ni sama ni iluongo ji kacha nitiere yiero ma bende dhi mbele mag positions mag party
magi endi bende nyaka ne ji ikre negi mondo nyis gi job mapoko kuonde mapoko yiere kuonde midhi yiere ere ikruok monego ibed godo mondo mi ibed cham e position mag party gi endi to position mag party gi endi bende ki ing'iyo godo to kuma idwaro cha idwaro ang'o koro ichako inyisi chak kuma idwa chake mondo kaka Nyamori wacho ni jopiny ong'eyi jopiny oyie kodi ibi ing'eyo jopiny kwa chako to the basics mag ang'o mag grassroots mogik en mana adek en ni sama koro wantiere kane kineno kata mana koro pinje maluo let me talk about away Homa Bay County ne wan gi jochung' mobiro kacha chande 292 now penjri ane ito chien kacha 2022 ne wan gi jochung' adi mane nyalo wuok e Homa Bay County mabiro ka nyisi ni ne ko ne chopo 10 to be notemo ndi to nyisi ni koro sani endi wan gi kaka wanyak e piny kendo miyo wabedo ni koro ji nitiere ok ji nyalo chung' ka jok ma jayiero gi koro timo nade onge mano nyiso ni jokura bo timo nade nitie kucho gin bende wagerogi more importantly en ni kama wasegero mwagike pok romo nyaka wawuog oko wachak wadok kuchonde mondo mi wachak wadonje e kor gweng' kwanyiso jopiny ber mar sirikal gi gima sirikal dwa keto gi geno ma wan godo e sirikal ma wan godo mar UDA. Erokamano ahinya. Ogendin mene ng'eni alap dhogi ndong' kar chung' od bura mano ma Kisumu East. Ogi sani in jakom mar UDA e county mano ma Kisumu East. Ang'eni county ma Kisumu bende nitiere jochung' mopogore opogore. Mana ne gavana nok aneno ng'at ma lap dhoge ndong' ne kom gavana ma bende dwaro chung' kod otiko mano mar UDA. Ang'o matimre? Mokwongo an kana buok kaneno nying wadwa Joshua Nyamori Kisumu Central. I was expecting ni Joshua Nyamori ne chung governor ma Kisumu County. Lore Nyamori ka wantiere lemo ne bet ni malo moingo mara koro in aspiration ne nyaka bed malo matin. But all in all, we thank God ni Kisumu County we had around 89 candidates aspirants ma osewuok oko moda chungi party mar UDA. Ada wacho ipenjo penjo moro mokwongo kiwacho wach kwalo ng'wech. Ada wacho ni e gimoro amora ma ng'ato timo iwacho ga wan kaka joluo ja wacho ga ni wuoth makinyi ichako pango kawuono. Mane gima president marwa kendo party leader President William Ruto temo timo. Otemo keto odwa in order. Otemo loso mondo wabed ka wan jomo oikore. Ka waduto te wang'eyo onego bed ni wang'eyo gima party en agendas gik ma sirikal osetimo mondo ka wadhi oko kacha kata wantie piny kacha bedo no mayot mondo wa explain ne ji to un makoro dwaro ni mondo wadwok president ni ang'o president osetimo biro bedo mayot ko nyiso gi ni gima president osetimo kaka an ma Kisumu abedo ka nyiso gi ni to stadium manche otamre ger sani cho osemuki do chak ger affordable housing waneno kanyo koro mane gima duong' kabisa mantie nyoro mondo wan kaka jo UDA mantiere Luo Nyanza ka wabedi gi weche mwanyalo nyiso jopiny kendo mwanyalo lombo gi godo mondo wang'e kaka wanyalo duoko president marwa e tam mar ariyo. Erokamano ahinya. To kata kamano nyakwar Mgajwang' kopogore gi welo mantiere godo Nairobi kaendi antiere kod Recho ntiere county ma Kisumu nyakwar Mgajwang'. Recho Gutu bende en janon siasa e pacho ka. Recho ntiere kod jo UDA. In bende nok aneno nyinge keni ichung in a chama mane koso in to koro in mana liberal. Machiegni gino mara nitie makare county ma Kisumu. Erokamano ahinya Sharon. Acho maber kabisa e county mar Kisumu ka. An ok inena party mar UDA sama nyoro jiro dhi romo gi rais nikech an aja ODM kendo aja ODM motegno kabisa. To kinja ODM ini neno nade dibed ni UDA osechako kwalo ng'weche kinde ma ODM osechako iko odu koso nang'o? Erokamano ahinya Sharon. Onge gima jo UDA osekwaro ne ng'weche ahinya kanyo nikech king'iyo party mar ODM mane mana gisetimo grassroots elections kendo mar ariyo iyudo ka jo UDA sani jo ODM sani nigi wach mar Linda ground manyiso ni sani ot ka ot nikech democratic right mar ng'ato ka ng'ato yiene chunge party moro amora modwaro to kendo kaka sani constitution ma Kenya wacho ni tok higni 5 dhano dok e yiero. Sama dhano dok e yiero ni ng'ato ka ng'ato nyaka ikode. Koro sama jo UDA
ikodgi koni, jo ODM bende ikodgi koni. Koro gigi dhi mana maromre nikech magi party motegno masani wan ge Kenya ka. To nikech gimbe ging'eyo the benefits mag party, mane momi ineno ka koro sani party ka party nyaka chung' motegno gi jogi mondo gichung' be ka gi kodgi. King'iyo jo ODM gi koni ineno ka gi kodgi. Sani giringe counties te ni Linda Ground. Ang'o ma gilindo ne ground? Linda Ground gi dholuo ni en rito kari ma intiere. Ni mondo kata ka jakuo biro, oyudo ka dhot ni saloro. Kata ka koro kitambo tur, to embo dhi winjo matek ndi. Ero kama na inya, ero kanyo recho wacho ni ODM ezo koro gin gi Linda Ground tunero uiko jochung' magu. Koro momina dar mar mondo walose wakili nikech kana neno listi kwan mag oganda mabende dwaro chung' gavana katiyo kod UDA gin 149. Senate oyayo kanyo jochung' 274, Women Rep 323. Kwan mathoth mag jod bura 1372 ka jochung' mag MCAs eba kwan gi ng'eny UDA ka 10230. Diwachnami. One ngeni UDA party and party mar bottom up approach. And ni focus wa maduong kabisa en mondo wa deal gi japiny manie ground. To joma deal gi jopiny kabisa gin MCAs. And therefore, because ideology wa en ideology mar empowering japiny. It enana natural ni onego bedi ni waloso structure kendo waketo telo motegno at the grassroots level maen at the MCA level mondo kwaketo MCAs motegno counties, for instance Kisumu wa kawa bedo gi MCAs motegno chama gine mar UDA, then wanyalo tego the county assembly. Kwatego the county assembly, then counties nyalo tiyo. Then the other officials might be elected, for instance, MP, to governor, to senator, bro tiyo GMCS. That is one. Two, eneni okni jogo tin. King your seats gote, tido kaniti competition ma very high. Okay? On average nyago kwano, making you jumuchung over 12,000. Tingio give the fact ni 1,450 wards across the country. It means ni kikirewo gite jomo from governor to senator to MCA to MP. Tidido ni UDA nigi jochung for positions mopogore apart. Now this is significant. It is significant nikech nyiso ni ticket mar UDA en ticket ma popular a grassroots. Secondly, nyiso ni sama wadhi chako wuoth. To wadhi chako wuoth ji mang'eny ka wauso chama wa mar UDA to at the same time wauso candidates wa. And therefore message mar UDA dhi chopo ne jopiny mang'eny maloyo madiwuog ne chama moko. Pod warito neno kaka chama moko dwa timo marge mondo wane ka bet chama manyalo chopo kama UDA nyochope gi buchgi ni. Gima nyaka ing'e ni ma ok nyo en rally ma iluonga ji. Secondly, ok nyo en bura miluongo ji timiyo handout. Thirdly, ok en bura manyido jadonya nono. Joma nyo dhi bura chak nyo gin joma osetue pesa. Ni anadwa chung MCA, anadwa chung MP, anadwa chung governor and so on and so forth. Manyiso ni nyo gise chulo chama. Okay? Gichulo chama magibedo registered kaka aspirants. So it means therefore ni nyo ken bura mo choka yugi, nyo gin joma serious mosepimore moyudo ni ginyalo ringo. Makoro so, ji 1012 ginose mako pesa. Gin joma nose chulo chama pesa. Mar nomination, mar registration mondo gibed aspirants. Now, that also shows ni joma dhi ringo kalando weche mag chama mag UDA. Gin joma nigi thochgi. Joma nigi mwandune ma ok ni rito ni mondo ng'ato miye. Okay? So, by just doing that, President Nyotimo gima pokotimore ga Kenya. Enini okelo and then as Daktari Owacho, or mobilize jogi mo timo capacity building
mondo ka gidok e ground to gi mwandu gi teko gi to gi information gi documents manyo miwa gi masirikal timo koro kamora mora ma jopiny oromi to jauda biro bedo nigi head start, okay? Nikech osebedo recognize gi chama osemiye documents manyiso gik mane chama promise to gik ma chama osetimo. President man party leader osebiro mo explain negi ma jomanyo nigi penjo and therefore aneno ka debate dhi lokore gima watimo en re-engineering the politics of this country mondo joma dwa compete gi UDA gin ginyiswa ni ang'o mane gichiko jopiny tang'o ma gisetimo tang'o ma giparo. To wakil mapiyo mane wi mano kapok jowetegi oloso ogendo nopenji kanyo ni kaka jalno ma bende nodongo e county mano ma Kisumu kana neno listi Kisumu onge jachung' moro amora ma bende lap dhoge ndong ne komb gavana katiyo kod otiko mar UDA. Ang'o mosebedo katimore? UDA is very strong Kisumu County, okay? And wanyalo chungo jachung' mar gavana, okay? Time pod nitie. This was the beginning manyoji ipenjo ji ni to idwaro ang'o, okay? And samoro kidwa chako wuoth to kichak wuoth ni idwaro kom maduong' ahinya, okay? Okibiti wacho ni adwaro bishop, okay? Nyaka ibi wacho ni adwaro mtoto misa. Aito mtoto misa ka inyalo dongo mondo idhi malo. Kata kone kitegno ahinya to jo kanisa nyalo nyisi ni kar mtoto misa ka to tini ni dhi malo. Omiyo gima nya tugo Pitalis musiemna en ni wachako ng'wech, wadwa dhi ground, wadwa yingo Kisumu, wadhi riwore kaka jochung' te mag UDA mani Kisumu mana kaka daktari gini be dhi riwore kaka jochung' ma UDA manitie Homa Bay. Kwase yiengo piny to waneno ni kom mar gavana cha nyopo kwa kete jachung' to ida chiel kuma motegno madidhi mbele kacha onyalo bedo achiel kuma joma nyose wacho ni dhi chung' e kombe matindo gi or onyalo bedo ni wachak wadwaro ng'ato mwakelo mwafil notegno gima temo assure jopiny gi supporters mag chama ni chama biro chungo ji e kombe te. To as we do this, new president wacho ni we are in a cooperation gi ODM, okay? And we are going to work together. But because both parties, United Democratic Alliance, to gi Orange Democratic Alliance, gi moro ma common kuomgi, ni onego bed ni gin chama madwaro democracy, okay? Omiyo president nyo wacho ni e chama mar UDA ka, to wadhi make sure ni kombe te obedo competed for. We are also expecting your ODM be otim mano. Mondo then warom candidate inyalo yer mar ODM kati inyalo yer mar UDA. Joma bro bedo no tegno e ground. But at the national level to cooperate. Ero kama na inya Dr. Abdul nyaka gisani ero kanyi winjo kanyo ka okila Nyamore. Kosa chokanya ni jok mano chopo kacha jochung' mano chopo kacha alfa pagari kumu. Ntiere pesa mabende nusemako. Godo lemo mopogore. Samoro muna kinyalo yango ne nyikora mgejwangi don bura mar UDA ni angine na achiel kuom chama mbende hiketine pachoka. Chakrige mar alfa rogi prareo. Kama paro ni chama makamano no yangi. Koro hiwacho ni higani nyalo bedo norwako higni auchiel. Koro kinyalo muna na jopiny ni lemo mar MCA no yoyo pesa di, MP no yoyo pesa di, governor, senator ikin mamoko. Mokwongo kapok adhi mano, daer mana mar medo kami wache ni MCAs ng'eny. Siasa ma Kenya ka, siasa mora wan gi pyramid. To pyramid ni endi en ni base mare to nyaka yawre. Kae koro odhi malo nikech kwa dhi malo mwachop ni wan president ngata diwa, ngata chiel. Kata Kenya ka sani, MCAs manitie gin 1,450 e 47 counties. Mano te onyisi mane ka koro ji manyo gigi numbers gi nyaka dhiang'o nyaka dhi maber. But gima mora ni ka wan gi jo grassroots mag MCAs gi to nyiso kaka wan e ground. Kopogore gi mano, sama ne wadhi e weche mag aspirants forum ne nitiere chudo moro mane chulo. Chudo mane chulo kani endi ne en siling 2,000 kuom MCA aspirant ka MCA aspirant. MP ne chulo siling 5,000 kuom ng'ato ka ng'ato. Women rep bende siling 5,000 kuom ng'ato ka ng'ato. Senator bende siling 5,000 kuom ng'ato ka ng'ato. Governor ne siling 10,000 kuom ng'ato ka ng'ato. President ne siling 100,000.
maendi e kaka piny dhi. Aparo ni idwa mana ng'eyo ni to wachoko pesa mwachoko go mane kono magoyo nikech ka nun 10,000 nikech na un 10,350 kod adek. Koro kwago kwan maka manyaka rom gajwang nikech ingene governors oyueyo adi nyaka MCA. Onyalo ng'eyo pesa mabende chama mar UDA noyudo. Again, ing'eyo ni popogore gi mano, chama bende nyaka los pesa. Omiyo kane gigi duoka ka dine landa ni biura biya to ne dalo ka kucho pong miwuoro mano miyo limit the number. Kano we kamano endo ido ka koro sani endi chama yudo kaka ji timo nade. Waneno wayudo jok manigi chuny, jok manigi interest. Another thing ma nyamori wacho ka kinyo gire mar Kisumu en ni kama koro wantiere kan ji ko pod nitie jok ma pod okichre kata nitie gik ma pod omako gi to gin e ground kaka giwuotho. Koro ing'eni nitie jok ma ok dwa ni mondo nying gi owuoge ni en osedhi ka to gima ng'eyo ni post te UDA ni chungeji kendo sani to mang'eny modhi ka. To nyaka sani hang'ini ka koro nyinge maka mago oseyangi ogendo wach ma nyaka koro ji oganda koro dwaro lose en primaries kaka yiero mag gwengi biro bed ka itimo. Wasebedo kwaneno kaka yiero mag gwengi osebedo mana kitemo e chama mamoko. Gisani ma koro aneno ka jochung' bende oywa na winjo kanyo ka jatend piny bende na wacho ni yiero mag gwenge ibiro bed ka itimo e yo mahuyanga e yo makare maonge obadho mora mora. To kineno kata mana kaka constituency kaka Kisumu East aneno ka bende koyo jochung' mopogore ma bende dwaro chung' kod otiko mano mar UDA. Geno mari kaka jachung' kitiyo kod chama mar UDA e primaries maka magi gin mage. Ahinya nyaka luore gi weche ma bende wasebedo kwaneno e kinde yiero mosekadho. Gimokwongo wach yiero ma gwenge primaries kaka party mar UDA wanyalo neno kata nyocha piny chien kanchen tiere primaries mane timo e gwenge moko. Tido kotimore e yo mar kwe kendo mar ratiro. UDA en party ma that democratic ma ket kanyo no it means it, they mean it. Kendo gi make sure ni ng'at moyombo mondo mi ticket. Mane gima UDA bro timo kendo mane gima president man party leader wa ochung'ne. Unjo waneno kata yiero mar 2022 iyudo ka ng'at ma onge kata pesa, ng'at ma samoro eno campaign gi ndiga king'iyo counties moko kaka Kericho iyudo ka ng'ano dhi mayombi mayud ticket ma sometimes e pinyo makaluo koni bet no bedo ga matek nikech ji jang'iyo ga to ng'ane ni gang'o koro UDA ten party maratero kendo odhi make sure ni yiero mitimo mar gwenge ni otimre maber mondo wamed lombo ji mondo yud the popular candidates ema mondo waket mbele ma jopiny moyiero mano kende e yo mwanyalo win go trust mar jopiny. To bende neno nikech yiero nominations ma bende notim e kombe mopogore ma bende jochung' mage nowito mamoko ma bende notim higa mokalo. Noneno kata mana ka e gwenge mago mag Kilifi nitiere kombe mamoko ma bende UDA koro no consolidate giwacho ni nikech koro wan e broad base koro wasir ja ODM. Akineno kanyo mano nyalo bedo e kind thuolo mabiro. Mano ne winjruok mane giketo e ndalo mane timo by elections ka. To gisani wadhi e yiero maduong' ma general election. As a party as a member ma party ma UDA wadwaro ni mondo ji te wuog go kura. Seche ma an kaka chungi party mar UDA to nitiere be competitor ma chungi party mar ODM sama joge ka dhi wuok go ne kura to joga biro go na kura to joge tego kura ne president yodo ka president biro yudo kura mang'eny kabisa. That's the main objective. Gimo bro timo ODM gi UDA wabro dhi match bro bedo kaka friendly match. Okwabi gine will just be a healthy competition. Ng'at ma is popular, ng'at ma jopiny oyiero ema mondo okaw. To bende ang'eni Recho kintiere county ma Kisumu in koro ine kaka ja ODM min bende koro nyakwar yuma network mano mar UDA. Isaneno nyinge mochiw nyinge mopogore kanyo. Hakiani nitiere mobuogi ma bende biro bedo kalaro kombe mopogore ahinya chama mano mar UDA nikech nitiere nyinge ma bende wasebedo kwanene kombe mopogore josiasa machon ma nyaka sani duogo e siasa manyien. Kuom ranyisi wang'e Emilio Odhiambo Jod Bura manyaka sani noseyango kanyo no biro bedo kochung' kod otiko mar UDA county ma komb gabana. Hakiani nyinge ma mage ma samoro mako wang'i e kinde ma bende koro noyanga nyinge gi jochung' makamage. Erokamano ahinya Sharon. Nyalo bet ni nitiere nyinge mana nyalo bugo chunya but bende ok gibug chunya ahinya nikech ng'ato ka ng'ato nigi democratic right mare mar yiero party modwaro dhi chung' godo.
mano katiba bende oyieni ni nyalo yiero kaunti midwaro dhi chung party midwaro dhi chung godo. To kata kamano ikruok nitiere ne party te nikech kata king'iyo kaka results nowuok according to the counties ma olap dho jindong, ibro yudo ka strongholds mag jo UDA mamano Nandi kocha ibo yudo ka jochung' nowuok mang'eny kabisa, manyiso ni namba na ni malo around counties gigo namba na nitiere maromo 8,000 gi wiye kocha. King'iyo county ma for example ma Homa Bay ma ibo yudo ka nagitin kabisa, nagin ji 600. To ma bende notimore nikech awinjo ka okil wacho kanyo ni party notemo matek kendo wang' ni ji owuok oko mang'eny kobiro e UDA to chon nok ginyalo wuok oko ayanga kamano. Mae notimore nikech broad base mwasabedeni. Koro namiyo jomoko teko mar yangore ayanga ni anto tasa wuok. To dhano ka dhano nyaka bed gi odgi. Wambe kaka jo ODM pod yudo ka wambe wan gi strongholds. Strongholds waka pod obet mana kache momi yudo ka namba maduong' malich notimore kumachielo cha moingo Luo Nyanza waka. Yudo ka jochung' namba gini piny ok ni malo. Koro mane ka king'iyo Nyanza gin ji 600 gi wiye kama. King'iyo Homa Bay gin ji 200 gi wiye kama. Koro yudo ka kaka na gigi timre manyiso ni pod ODM bende nigi teko. To ODM bende chama maduong'. To bing'en chama maduong' kendo Nyanza waka. To ODM wang'i maber ni pod otegno kabisa. To kata kamano kaka nasa wacho kanyo ni ng'ato ka ng'ato sani nyaka ikode. Onge rach mano jo UDA otimo mariko odgi. Nikech kata wambe kaka jo ODM waiko odwa malich kabisa. Mane momiyo wawuothe gwenge sani kumora amora. To kendo jakom mar party bende nosoyangonwa ayanga ma Governor Gladys Wanga. Ni wang' ni ema yieri di tim mayom kendo di tim maler ayanga mondo ng'ato ka ng'ato ong'i kinde gi japiny. Kendo kineno kumora amora mowuothe wacho ni onge gimoro ni demi ng'ato certificate ni en ng'ane. But en kindi gi japiny. Takini Recho nyisowa kaka jo UDA oikore be kaka jo ODM bende oikore matek kabisa nikech ng'ato ka ng'ato koro song'eyo ber mar chama. Do ng'ato nyalo chung' kende no wuon do dhi ochung' achung'a kian tawacho ni an kaka an Recho achung' achung'a kian maonge party. To ji te osong'eyo teko mar party. Mane momi ineno kata ka jo UDA president no oikore ahinya mondo owuo gi joka mondo engo teg party. Nikech bende nyalo wuok ka kian kaka president to bukora buka ni an kora chung' makata onge party. But nikech teko mar party mong'eyo mane momi ineno ka nyako ikre kendo ikode malich. To mano kanyo embo ng'eyo ni jo ODM bende oikore kendo en be party maduong' kendo party mosobet kotegno e Luo Nyanza waka. Kendo gi sani emomi ineno ka sama giiko ni wambe waiko koni mondo koro kata coalition chabiro to yudo ka wan bende wategno nikech bagen yot ka ine party moingo kionge party. To Recho kaka jakanyo mar ODM. Koro kata kamano wan kaka jo ODM ok waluor gi ikruok mar jo UDA nikech wambe waikore. To mana kaka jakanyo mar ODM Recho akeni ini nene yo machal nade ineno ka gima nitiere bagni dund bura maru nikech gisani ang'eni ODM nitiere kweth mano mar untiere broad based. Te kinde ma kamago bende jumani no aneno lokruok mopogore opogore ma bende notime Azimio. Koro penjo nitiere ni to which way ODM Recho? Ero kama na inya Sharon. Mokuongo kabisa nasanyisi kanyo ni ODM omimi iluonga ni Orange Democratic Party. Manyiso ni en party man gi democracy. Ng'ato ka ng'ato yiene wacho pache. To sami neno ka ng'ikruok nitiere kind ODM ka okonyiso ni ODM koro barore. But onyiso ni ng'ato ka ng'ato nigi right mar wacho pache to paro gi bende ka gisawuok kama eka wayudo nafas mar bedo kanyakla mondo paro gi oriw kanyakla nikech ng'ato ka ng'ato nigi pache ng'ane nigi pache koni to paro gi kiriwo kanyakla keto kumoro achiel to yudo ka koro party di bedo motegno molich. Koro gimoro ni party bagni gi koni cha to onge. Ng'ato ka ng'ato nigi democratic right mar wacho pache. Mane momiyo waluonge ni Orange Democratic Party. Koro sama ng'ato ka ng'ato nigi democratic mar wacho pache mane momiyo wan kaka jo ODM ok wane ni ng'ikruok nitie but ng'ato ka ng'ato nigi pache monyalo wacho. To kata kama ning'e ni party ni maduong' osobet kotene gi moluor ahinya Raila Amolo Odinga. Ene mane en umbrella maduong' mar party. Ting'e maber ni yien maduong' kogore piny to winy nyaka ringi ka gimanyo kama gipiye. To bang'e ni ka yien ochung' to gibro dhi e yien kendo magidogi magichak giriwre kanyo.
Koro onge gima rach gi mano. Mano be madhi miyo party bedo strong, to mano be mamiyo wang'e strength wa gi weaknesses mekwa, and kaka wang'e pach ng'ato ka ng'ato tiketo gi kamoro achiel. To koro kwa wuok, to wawuok ka wan gima lich kaka lich ahinya. Erokamano ahinya. Wakili, mane wi mano ibiro bedo kidwakonwa bang' yo matin, mana ka Recho wacho kanyo ni winya samoro ka yien maduong' kosetong' to nitiere kaka winy ringo, to ka gidhi to gipi e yiende mamoko. Dibed ne kaka moko kuom jokanyo mag ODM ma bende nyinge mag gi nwaneno mopogore opogore, ma bende koro dwaro dhi laro chama otiko dwaro tiyo kod otiko mar UDA ne laro kombe mopogore opogore. Wach ma kamano ang'e ni ibiro bedo kidwoko tok yiero Nyakorom Gajwang' sa 2 oseromo. Ote mage neno med chwalo gi lai mago magote machoka rede ka uchiel nono mbui mago mag oganda bende wabiro ni achiel kachiel kik ni mabora. Anang'eyo ni Sanju ohera gi chunye te, to koro ine miketho gimoro amora nikech ibire kindwa. En ang'o marach gi Niti? Oridre stairs to pache nitie kumachielo. Alamo ni Niti doko lwar, to parino ema mondo lwar. Kasto bang'e, gimoro amora machando wado rumo. Ang'e ni apar rana wuon. Nikech an alamo ni Nyasaye oritna jaoda mar ariyo, to ok apar jaoda mokwongo. Ngeso ka ngeso, sa 11 mamidhiambo. Mbamba toko, koma ye. Tudri koda ngeso ka ngeso sa 11 mamidhiambo e chenro mar tiedero. Oka. Kama wabro budho manyanga. Yasono. Kawakelo ni ngolo motimo cathedral. See you there. Tiedero. Ngeso ka ngeso, sa 11 mamidhiambo. Manera Movie TV. Radio Ramogi, Cartoon Jaluo. Radio Ramogi. Be isei korine miel. To bendi sei korine thumbe mamit manyien manyasani. Wakelo ni mixes malit kabisa kod miel manyasani. And of course ngeso ka ngeso Nyakorom Gajwang' chakre saa 4 nyaka saa 6. Cheki melanin top imeweza. And of course Hilo bwana. Chenro en Tonda Kuma. Wewe twende. Nyakorom Gajwang' odong' gi matin dakika 30 mar mondo mwatiek twak marwa machiegni e okang' mar ariyo. Wadhi nyime kod twak marwa UDA iko jochung' margi bang' rombe mopogore opogore ma bende wasebedo kwaneno ka itimo kod jatendgi mano William Ruto. Katika mano Nyamuri penjo ma bende nwaweye golo kanyo. Recho nacho ni kinde ma bende yien maduong' samoro kanyalo lwar, to nitiere kaka winy bende samoro ringo manyo kama bende ginyalo jotie. Dibed ni ema koro timore gi sani, emomeni koro aneno jochung' mopogore opogore mamoko kuom gi nitiere e chama mar ODM manyaka sani osedare UDA.
Yeah, wamedo timo mos ne oganda mar ODM, oganda mar Luo, oganda mar Kenya kuom lal mar Raila Amolo Odinga. Mana kaka Richo wacho, Raila ne chalo ng'owu maduong' mane tiende odhi piny mamodho pi kendo nutrients mani piny. To aito ne en gi stem maduong' to gi branches madongo ma ite okwako pap te mogeng'o chieng', so that tiende ka ne mondo idongi nyaka ibed ni in gima iluongo ni climber, in gima dongore e kore, to kichopo malo kinyalo pori mondo ichop e chieng', to be pi be inyalo mana modho ka oyieni mondo itimre nade. Yien ma kamago iyudo ni yien motemo dongo e tiende independently tineno katuo kata lumo kine kadongo kokomuko kuome. Okay, so therefore yien ma kamano kogore piny tibro yudo ni not only winy maringo kadhi kuonde moko to nyaka climbers manyonalore kuome be gore piny ma koko chako yudo gionge stem of their own. Kogin yudo another big tree maginyalo chung'e maginalre to ineno ka gituo magitho. What am I saying? Ni nyaka wang'e ni tho mar Raila Amolo Odinga okeyo winy manyonitie ODM. Ng'ato ka ng'ato temo ng'iyo kama onyalo dhi pie. Okay? And at the same time, iyudo ni stem kata kor yien manyogi nyalo moke koro onge. An mae momiyo ana feel ni chon kane jodongo ochopo kama koro ndalogi ochopo, to juok piny ne nyisogi ni kik iwe jowe thim, wegi kagi buoro ir wadu moro. To jadung Raila Amolo Odinga nowe jo ODM kobuoro ir wadgi ma en William Samoei Ruto. Okay? William Samoei Ruto kaka jaduong dala to gi kaka wadgi jaduong Raila Amolo Odinga ineno koko kwedo joge. In fact, wan kaka jo UDA onyisowa kendo nyochako onyisowa nyoro kendo wacho kamora mora man gintie ni sama koro antie ni an ogai madala maduong' mar Kenya to e sirikal ka gi parties manie sirikal an wuon both ODM gi UDA ma arito ji te emomiyo nyowa winjore gi Dr. Buru Odinga mondo wateg UDA to wadek ODM ai wawinjire. So what am I trying to say? I'm trying to say nijo ODM should count themselves lucky nigi yudo jatelo rather than looking at tearing apart party gi mondo negi mkech mane gi majasiasa mone nyaparo omiyo gi thuolo kendo otemo encourage gi mondo gi strengthen chama gi omiyo gi all the moral support madwarore, even as obe strengthen chama ne mar UDA kendo promise ni pod wabro tiyo together and tiyo together okomin ni jo ODM oknyal chungo governor Uasin Gishu. In fact, chair lady mar ODM to gi party leader mar ODM about 1 or 2 months ago nyocho go bura Eldoret mokelo jo ODM tete mag grassroots ma Eldoret monyiso gi ni chama no gidwaro ni mondo bedo motegno e county ma Uasin Gishu. Okay? And therefore atemo mana encourage ni mane siasa monego wa play kendo jo UDA no ko complain ni to ere kako dhi e gine e backyard ma president ugo e bura to kupenjo president to at the same time ere kaka jo ODM no ni mondo chungu jika. Okay? So adwa ni mondo nya neno ka gine wakili wadwa Kaloma nyondiko gimoro e Facebook ko wacho ni jo UDA ok nya chungu ji e Nyanza. Adwa na nyise ni corporation wa
okumin ni wadier courage a bad habit mar stifling competition ni mondo wa encourage bad habit mar kawo ticket ma chama timiyo jomoko tituono jomoko gima the difference ma UDA kelo kendo manyo president okelowa ni jopiny nyaka yier jotelo okay so ka jopiny nyaka yier jotelo osiepewa manie ODM wetewa manie ODM nyaka yie ni e chama gi gidhi gibed democratic kech sama ni chako chama rally mane chama obede announce Kisumu ane mane a mobilize kane an chairman mar ODM Kisumu Town West okay kane pokawe ODM bangeno to kane wachako ODM ne wawinjore ni ODM will be a democratic movement kata William Ruto ne wan kuno and ing'eyo ni joma sani go koko ni kwadwar chama moko ge ne onge sama ne wachako ODM gin joma nyo bira what I'm trying to say en ni competition wabro timo either wawinjire ni wadhi joint nomination mondo wa compete koka mano to chama ka chama timo nomination mare to wa compete for the seats to support the same presidential candidate. Erokamano ahinya. Ng'ini kinde mabende wadhi nyime kod twak Nyakwaro Mgejwang'. Nyakwachol mos ne oganda marwa kanyakla kod jaod bura mano ma Suba North mano Millie Odhiambo nikech aneno ka nitiere gwenyruok moro makosa moro mabende nwatimo kanyo kaka TV mano mar Ramogi. Nitiere jachung' mong'ere kaka Millicent Odhiambo Oduor. En achiel kuom jochung' mabende laro komb gavana e kaunti ma Siaya. En kanyakla kod Gumba. Aneno kanyo kwatiyo kod picha mano mar Millie Mabona. Mano ken ang'eni Millie Mabona wuok e kaunti ma Homabay Nyakwaro Mgejwang' en jaod bura mano mar Suba North. To kaluwore Odhiambo Oduor Mabona ok chung' komb gavana e kaunti ma Siaya kendo pok olando. Mano en mistake mabende watimo kaka Ramogi gwenyruok makoni kod kocha mabende obedo. Kata kamano kwadhi nyime kod twak marwa Nyakwaro Mgejwang'. Wawacho ni na jochung' governors Kaluo na nyisi kanyo ni Homabay oywayo jochung' adek. To pani nyinge mabende neno Nyakwaro Mgejwang' kik goya kit lero. Mago gin mana moko kuomgi. Ang'ene gi ng'eny ok wanyal keto gite e screen mar mondo mine. Homabay oywayo jochung' adek Nyakwaro Mgejwang', Mark Matungo, Dowide gin moko kuomgi. Migori oyo jochung' ang'wen kod Otiko mano mar UDA. Jaod bura machon woman rep machon Pamela Ochieng' bende neno nyinge kanyo. Nitiere Siaya oyo jochung' 2, Kisumu nono, Nairobi oyo jochung' 9. Akeni Dr. Abdul in gi mane matoni mede wi mano ahinya nyinge masamoro oganda na geno ni nyalo ringo Kaluo kana neno Kidero dwaro kendo chung' kendo governor e county mano ma Nairobi kotiyo kod Otiko mano mar UDA. E chung' kaendi kisebedo jakura oyini chung' kamora mora omiyo Kidero no chung' kaendi mana omiye kura bang'e nendo nicho chako doko Homabay ochako nene dhod chunye kaka dhano ni kama ber kode en mana Nairobi ka omiyo mano en hero mare mondo omiyo odhi obede kamoro amora modwaro e chung' kaendi ji dwaro mopogore opogore kendo dwaro mar ng'ato ka ng'ato luwore gi kaka pachi ogik to gi kaka in gi lek mari midwa timo omiyo mar nyalo wacho gima odwa timo noendo to odhi obedo kacha kata mana nyoro kane wan State House to His Excellency no wacho nwa niya kidok e ground inyalo ka ground opogore ma samoro inyalo bedo ni dwaro governor inyalo ka ground keti mane mondo imanye MCA kata idwaro MCA to kidhi e ground ido ka ground dwaro mondo itim ang'o mondo iyud kata mana governor omiyo gik ma ji dwaro giendi sani kore ka gik mang'eny dhi bedo molokore kanyendo mondo wechego obed makare gima ng'eyo ni mana kaka koro sani mana kaka iwacho kanyendo jochung' mang'eny gik mane uketo kanyo goendo gin mana sample motimore ni ng'ane gi ng'ane ni kaendi ang'eyo ni kata bang' mane ibiro somo nyinga kanyo jopiny ong'e ni Abdul ting'a malo ne ok owuok e ng'wech Abdul dwa chung' karachon kendo ne en e list mar ang'o mar jo UDA to miyo sami timo sample to mago nyalo bedo kamano endo mane momiyo anyisou kata mana jok modwa chung' joma ng'eny nyingi pod opondo kamano to gibiro wuok mbele kacha omiyo kata jomoko nyingi opondo e list moketo no endo to gin jok mantie ang'o mantie list piny pok ondieko timo pok ondieko chamo to adwa medo kami wache wach ma Nyamuri wache wach mar winyo ng'eyo ni weche ma ji wacho mang'eny jomoko wacho Facebook jomoko wacho kanye wan gi gimiluongo ni winyo mi wacho cha winyo moro amora man gadier gi buombe to chung' e wi yien ok ofia ni yien no king'ade gore piny to dhi timo nade odhi tho en ong'e ni yien no endo en gi buombe otegno ma yien no kata gore piny to odhi kamachielo kendo biro fly motim gimotimo nade sami temo kelo ni in gini ka ok omiyu ni marwa to nikech ng'eyo
weche makara kaka zoning mokwongo jo ODM mokwongo ka unless giwacho niya ni gini ticket ni en mar ng'ato moseikne to ka en gimi dhi time competition ang'o ma mono gi yie competition kanyaka mar UDA nikech my competition ochakore internal koro kosechakore internal ka to giyie ni internal margi no nitie competition ang'o ma dwacho ni internal maru ni kusiyie competition to koro ng'ama chiel nyamori kik donje maru ni mano nyiso ni nitiere buomri moro ma ok in gadier ming'e ni ka yie notur to weche gidhi bedo marach omiyo wan to wayie ni wayawo the democratic space mondo mi gik mabeyo motimre ei Luoland. Another thing manitiere en ni kwang'iyo weche madhi mbele kan kaka noluongo State House His Excellency ne temo nyiso wa scorecard mare gik mabeyo mosetimo ma jopiny onego tim nade one ei Luo Nyanza ka kata e Karachuonyo joma koro wuoyeni nitiere gik moko manokwamo barabara moko nokwamo sani koro gidhi mbele ineno kowach kaendi ni pending bills mag contractors mag barabara Friday gitimonegi geng'o itimonegi clearance ok gini gigi endi ne gin pending bills mane sirikal nie moketo gin gik mwayudo to nikech uchumi koro dongo uchumi koro ni maber koro uchumi no endo nyalo yudo pesa machul pending bill uchumi koro dongo uchumi ne makoro miyo sani koro wanyalo wacho ni ji 1.5 million gi gin ginyalo wuok e bracket mar pay gidhi nikech uchumi koro ni ng'o osemako ndara kata mane penjo manyado penjo gende wi mano bende mago bende oganda bende neno ni kagima singo ma bende sani koro jatend piny kidha chwalo chal kagima koro gin ma campaigns ma koro dong mana gi dweche 16 kapok wachopo yiero maduong' mabiro in nene yo machal nade gima nyalo wacho president no wacho nyoro ni gigo duto temo timo gin gik mane ne manifesto wach mar duoko ushuru kata golo ushuru ne joma yudo $30,000 kadugo chien mae ogolo nikech sani economy is stable aneno ka Mbadi man CS ne wacho ni sani Kenya koro nitiere kama ochope osewuok kama ne okete mane odhi default sani Kenya is stable gik ma president timo gi otimo nikech koro was against some stability economically and financially koro mana ma koro nyalo kelo yot mondo lower that cost of living ma ji osebedo ka ywago ni ngima mar pek mar ngima osebedo koro sama duoko ogolo ushuru ne joma yudo pesa mar $30,000 kaduogo piny odhi medo namba achiel odhi medo jogi pesa e mfuko gi nikech sama yene ng'a yudo $30,000 kigolo 30% man is like around 9,000 shillings and $9,000 ok en pesa matin en pesa ma ng'ato koro nyalo neno gima onyalo timo kama onyalo kete kana nyalo chulo rent samoro pesa moro koro nyalo yudo ot moro mabet ber koro onyalo kawo pesa no kendo onyalo tero nathi e skul mabet ber kendo koro president temo mana bero ngima jo Kenya ok en campaign tool ke president nochako timo gigi immediately manodonjo office president noduoko bech fertilizer kogolo 7,000 oduoko 2,500 mano no ken campaign tool mano en one of the things manowacho no watimo president sani mcheneno kata kai nobedo mocked kabisa the previous regime gi wache weche mag stadiums to chakre ne los Kenya onge president mosetiyo e first term ne kaka president William Ruto in fact I can say ni gima Ruto setimo in this first 4 years is much more moingo ma Uhuru Kenyatta not in the last 10 years nikech gik owacho gi gik motimo gi can be seen one kaka mage ma iwacho ni keep compare kata iwacho ni make number one there are 400 markets ma ji te ong'eyo ni igere Kenya kaindi one watiyo ga kende program moro mar widows empowerment program mar Dr. Raymond Omolo it gives us easy time ni samwa dhi garo mogi mond liete to wasiemo ne nikech kwa dhi ga kacha to yudo kigero kedhi kwala yudo kigero affordable housing kedhi nyicha wana wendo kacha yudo kigero chiro to kinde Ruto kinde Uhuru dong bende nitiere weche mag udi nikech ang'e ni Nyamuri bende nitiere sekta ma kamano ong'e gik mosebedo ka timore kendo mag Uhuru nitiere but neno president okawe mokete kamoro amora kendo dwaro ni ngima mar ji moro lokre the first place no president okongo dhi wacho affordable housing I think ni en Homa Bay kaneno ka president kano seyiere no dhi Mabei sani kidhi Mabei tido ka jintie modak e udi weko Kisumu neno affordable housing igero ikono opogore nitiere makanya kwar ma okalecha kidhi Siaya the same
kidhi all over kineno nyaka Garissa kamoro amora nyiso nodwa ni Kenya odongre kabiro malo kamoro achiel. Kineno wach Raila Odinga Stadium, ma is now a stadium of his own kind. Onge stadium ainano e Eastern Central Africa. To President gero gini, stadium mano ger mokalo kata mogik ne 1987 nyaka sani Kenya pok noyudo stadium at that caliber. Nikimiyo timo ma nikech we want to host as a country the AFCON mabro timre higa manyien. Ruto ok dwa bedo kaka presidents mosekalo. Kenya nitie chien kanyo no se win bid mar hosting this continental tournaments, but they failed because of the government laxity mar timo gik monego tim mondo keti e chenro. To President William Ruto ok dwa timo kamano. En odwa ni gimonego timre kaka sani Kenya to host CHAN. Now we are going to host AFCON. Stadium migere mar Raila Odinga no ema dhi bedo dhi host. Makora achiel wi apar nikech ang'e aneno ka sa bende dhik mapiyo. Achiel wi apar miyo jatend piny Kenya masanedi. Ami aboro. Kalore koda dongruok makone kod koch. Erokamano ahinya. Hakeni kitiere kaunti ma Kisumu Recho madimedi bende gi wachni mogik nikech aneno ka wadongi matin e dakika 10 mar mondo mwatiek twak marwa okinyi ma kawuono. Seyo bende dhi kalore koda chenro opogore ma bende jatend piny Kenya chwalo gi sani nikech wagini mae higa ma jatend piny Kenya masani marabich jatend piny Kenya William Ruto bro bedo katayo piny Kenya kuom thuolo mar higni achiel men full nikech donno ka yiero ten dwe mar 8 mar higa mokalo. Chenro mabedo chalo gi sani ineno ka gima gin campaign koso manifesto mag dongruok manochano. Erokamano ahinya Sharon. Mokwongo adwa wacho ni sani iwacho ni last lap. Nyaka iprove ne jopiny ni nitiyo maber momiyo idwaro tam machielo. Koro japiny mar Kenya to osotiyo maber. Ok dang watamre mane momiyo wambe kaka jo ODM waneno ni mondo waunge lwedo mondo omed tiyo matek ne dongruok mar Nyanza koni mondo timre maber. Kendo kachiwo example gi Homa Bay ineno kaka osochung kodwa kendo sokonyowa kendo dhi kodwa maber kabisa. To Nyanza waka bende yudo ka sani at least wan gi lokruok maduong' nikech ndalo duto to pok noyudo presidency. Koro osotemo kaka dhano. To bende kaka noyiere ni mondo tine jo Kenya. Koro nyako tine jo Kenya to bende nyako prove ne jo Kenya ni kom madwaro ni chako medani asatiyo ne matek magisko kad man godo. Koro okane rach ne mano batembo sotemo tiyo to kendo bo wadwa no tiyo omed tiyo matek mondo nyiswa ni kata kwa mede another term to tich dhi medore moingo kaka tich na en nikech mane expectation mar dhano ma kawaida mago kura. Maduong' kabisa go erokamano. Nikech kawuono go erokamano maduong' nikech kelo jo UDA gi bende nadwa ni ging'e ni kata ni dipo ni nochanore ma giwuok ma gidhi romo gi rais kaka jo mochung' aspirant mochung' e positions mopogore but pok gichopo e target wa ma kaka jo Nyanza ma stronghold man ODM pok gichopo kanyo. Na expect ni dhano turi nyoro no pongo kuno in different angles e positions mopogore but kata kamano podi nikech sani ka wach gini ni jo ODM bende wuok kamano tibro yudo ka namba mar jo ODM bro pongo piny ma kata ka midwa teri bro bet no pogore but amor nikech gimbe giseng'e tegno mar party again go maber. Koro jo UDA amor gi chenro mana gitimo nikech jo ODM bende timo mana chenro kabilago mondo giteg party nikech party e teko mar dhano moramora mochung'. Onge ng'ama dwaro no gombo no chung' kien but yudo ka ji nyaka dhi e party moro no chung' gi party. Ji te osong'e teko mar party. Erokamano ahinya. Gi wachna mogik manyalo wacho ahinya anagone rais erokamano gi gima notimore mar duoko pay as you earn ne joma earn 30,000 and below ni korok ng'adgi. Joma earn 50 and below 25. Mano bro nyiso ni pesa bro duogo ofuko dhano to dhano ma kawaida man piny cha bende bro yudo kaka pesa flow negi mondo chop gi motegno. Mano kama na mede max kabisa kendo agone erokamano nikech ma bro miyo dongruok timore e gwengewa. Kokamano agoni erokamano ahinya. Erokamano ahinya Recho kuom yudo thuolo matwa kodwa achiel kachiel kintiere Sido Maro County mano ma Kisumu. Wakili Nyamorin bende gi wachni mogik mano mapiyo bwo dakika achiel. Wachna mogik en ni one
adwa go ne jo Kisumo erokamano ni kanyocha wabiro gi ker ma ker obiro muso gi Kondele mopimo ne gik mosetimo to gi kama odwa tere Kenya ni neno ka oganda wanyorwake ma jo Kondele oamua ni ok owuogo wege aga Kondele giwuotho kode to demonstrate ni ene jatendgi ma giwuotho kode chakre Kondele nyaka birth stage ma gichak giyudo group maduong' ma president nyochako duogo kendo momiyo jo Siaya gi Homa Bay gi Kisumo pesa mar nyota gine Mamboleo grounds in Kisumu and adwa ne nyis jopiny ni president nyowuok kamor sidang kendo owacho ni Kisumo kanyo pod biro bedo mana dalane so wamed mana mako ne president ground adwa na nyiso jotendwa maponi pod ni chien ni girengi gine gichopiri jopiny nikech jopiny cho idho goto chiko sugoi mana ka president William Ruto no nyisowa ni 2007 gin kaka josiasa ma Rivale ne gipo ka jo Lang'o nosechopo Kiboswa kochiko bondo nochuno gi ni nyaka gilaw jopiny mondo gidhigo bondo so wan be kaka oganda maluo waidho got wadhi sugoi ng'ama poni pod odong' chien mondo ringo yudwa nikech president ni president mabiro loko thurwa king'iyo wach railway modwa timonwa king'iyo weche motime nam kineno wach mandara wach mar affordable housing wach mar fisheries motimo ka bonyo thurwa weche mag agriculture to bende kata mana ewi mano bende mana ng'e mana ni nitiere wach ni mogik musa nya kum ng'adi nikech bende nitiere siani jotelo magwa ahinya gwenge magwa gwenge magwa makaluo wagoyo debe malo to wiwa wil gi ground piny kae yes ing'eni sani wane corporation omiyo kadwa ni mondo abakidi however it is important ni mondo jotendwa mondo recalibrate gibed ni ginyalo ringo at the speed ma president ringe makelo development mondo president kokelo to gi make sure ni gik moko timore maber mwalo to pesa ma wan go mwalo beti maber emomiyo kwa gi yiero ni nyaka watim yiero ma democratic wami jopiny opportunity mar yiero kech president ni bedo president up to 2032 wabed ni wanyalo miyo jo president jotelo motegno manyalo make sure ni kokelo gimoro thurwa to timore maber makonyo jopiny erokamano ahinya Dr. Abdul gi wachni mogik mana mapiyo erokamano wachna mogik en ni adwoko ne Ramogi erokamano kuom luonga ka odiochieng' kawuono okinyi ma kawuono to kendo anyiso jopiny moloyo to sana jokrachonyo ni kama koro wachikoni to party ma dhi konyo jopiny en party mar UDA omiyo akwayo oganda kamoro amora ma nitie ni wadonjure chama mar His Excellency Dr. William Samoei Ruto to kendo wang'iuru jok chama manitiere motegno madhi gero to mbi mar ODM Kaluo neno ni machal nade na mbi mar ODM Kaluo sani endi koro wadhi maber kendo kang'iyo Mabei County as a whole wakadho 50 kwadhi mbele mano mbi mar ODM gi UDA koso awacho mbi marwa mar UDA ema wuoye mbi mar UDA no wadhi maber kendo ang'eyo ni mbele kaendi ka koro nosetugwa matin monyiswa ni koro wuoguru oko wadhiuru kucho anyiso jokrachonyo ni transformation muneno malo kane Abdul kele ground to kendo ng'ata ma ikore ma dochung' gi Abdul kamano mama entie ochak tang' chon odaro many kama chielo karachonyo sani uchung' jadi jo UDA sani endi list mane ka UDA en ji ang'wen yes erokamano ahinya koro mano list mantiere but wabiro neno kaka dhi an gima goyo erokamano ne jopiny ni wasebedo ka giwuotho koda maber kendo wuodhe ga mosebedo karachonyo osebedo wuoth manigi mbi erokamano ahinya gini diere moro biro chakwa luongi kendo ne weche mag campaigns erokamano ahinya erokamano ahinya Sharon wachna mogik mana dago ma erokamano ne Ramogi kuom gwelo magigwelogo kawuono ka e twak ma wantiere go kawuono wach madawach kendo ni wan kaka oganda joluo sani sa osechopo mondo kik waketh history wabed history wabed part of this history mar redefining Kenya mar loko Kenya gima president William Ruto osetimonwa kaka oganda joluo onego bed ni koro wachung' kode kendo onego wabed kode nyaka dakika mogik mondo lokruok duto te mwadwaro mondo timre piny luo biro timre mana through sirikal mar William Ruto sirikal mokalo kata kaka oganda joluo iwacho ni wadonjo e sirikal ni kaka jomogwel to kwaloso sirikal kamoro achiel gi William Ruto
ma wabedo kacha mago kura to bro bedo mayot mondo ka ji odhi e mesa to kwa wuoyo to wuoyo kwan gi duol. Kora kwayo gana joluo wa support William Ruto, wa support ru kendo wa join party mar UDA kendo watuduto te walemne piny. Nyasaye mondo obed. Erokamano ahinya Gunu, erokamano ahinya kuom biro e twak marwa okinyi ma kawuono. Nyakwar Mgajwang' gi nyinge duto te mabende ineno kanyo jochung' 12,353 mabende koro UDA noseyange kombe mopogore opogore. Wang'e ni yiero mag gwenge ibiro bed ka itimo nikech otiko kichungo Nyakwar Mgajwang' kuom ranyisi gavana ok nyal kawo jochung' 2 koda chama achiel. Koro wang'e ni yiero mag gwenge grassroots elections mabende ibiro bed ka itimo. Kosetim to wabiro bedo kwa ng'eni koro ng'awa ema bende biro bedo ka chunge kombe mopogore opogore. Yino mar mon miya make gi kanyo dakika 30 tok saa 2 mano mar okinyi. Kawuono en chieng' tich ang'wen manyiso ni bang' ma akelo ni chenro mar poko opogore. Okinyi ma kawuono nitiere miyo mabende nadayo dhoge nitiere gwenge mag Rongai e kaunti ma Kajiado mabende osebedo ka loso tigo kido mopogore opogore mane pok mabende abi godo gi sani. Nyinga Sharon Ong'ao. Hera, andhoga, adira. Naye kodi. Nokang'eni ni nyalo timri malich kamae. Ich lach ok duong' dhot, obiro donjo to kao. Nyaka sani pod nikia gimoro amora mantiere pacha. Hera miyo ng'ato bedo gi teko mar timo gimoro, kendo nyalo lokore pap mar lweny. Odni opong'o mana hawi marach lilo. Makruok gi ng'ato nigi nengo mare. Ing'eyo gimarach kodi en ni onge ng'ata piny kama da bedo gi wat kodi. Oromoniti. Remo biro yiero bedo kor ka ng'a. Kata kapo ni wan jokor gi nyako, mano ok onyiso ni wan waonge ratiro mekwa, omiyo an abiro chung' kode. Onge gima siko kopondo nyaka chieng'. Sama dera chiegni, gik moko duto wang'. Sanjo gi Rajiv en ng'at achiel. Wae donga wache dier. Parineti. Wuok tich nyaka ngeso. Saa 2 gi dakika 15 otieno. Chenro malero kitwa gi timbewa kod puonjo dholuo. Sani upuza ni uluongwa na mabuda. Koro mwan mabuda ni girieko mwan koro mathin ma koro maru ng'eng'no. Ema sokelo nuseda. Wasewuotho mar kelo ni juok ogandawa kod ber magisekelo e ngima onagi. Dayo ne puonjo nyathi manyako kosechope ode. Puonje kaka onego oriti family mare. Rikoda an James Rabala Kwase Rajabu Owarga Chieng. 111. Ngeso ka ngeso, saa 1 gi dakika 45 otieno. Ohala manachako go mokwongo, nachako gi lewni mirwako. Bang'e to koro kanabiro e town, to mama moro ne nie batha, to ne timo maber ka uso households. Kore kaka nadonje households. An kana ang'iewo charan mokwongo, ang'iewo 1987. Nang'iewe siling 6,000. Siling 6,000 ema nokelo na mashinde gi. Koro en matiyo kode, to moko be akode to kayudo ni tang'iewo machielo. Kayudo ni tang'iewo machielo. Mabiro eng'e jothumbewa. Ero wuoda ero yo, weya ol kwaya, sami wurbeni. Kuro weni ne mara, be mano bedo hit song mara. To mit mano mit go ne jomoko. En mano miyo jomoko koro gamo batho. Aluongi rembo, aluongi mama, apimi kod doli. Mana kaka Saulo noneno ler ma nyinge olokore ni Paulo, e kaka bende mane en jawangla Sami kijana ne oromo gi ler molokre jatich ruoth Apostle Samson Park. Jathum moro noketo na sumi chiemo ka walaro kar gocho no wagocho sondu. Ang'o mane okelo lokruogni? Moko jomiel mane miela ato naloko gi monda.
an ok anyal riambe neno. Bia modhi e kuomi in soko. Tich abijni eng'e jothumbewa kochakore saa 2 okinyi to wanuoye ngeso saa 5 okinyi e Ramogi TV gi Solomon Atito Kafaya. Aserumo. Nyakorom gajongo okinyi majaber machakarwa kini machiegni e chenro mar poko pogore. Okinyi makawuono antiere e apaya mong'ere kaka Umoja Road mantiere e gwengegi mag Rongai e kaunti ma Kajiado. King'iyo gik mating'e lwete Nyakorom gajwang' gin mwandu mag dusruok. Joluo nyalo luonge ni tigo, jo oswa nyalo luonge ni neck pieces e kin mamoko. Mane pok mabende dhi bedo kamenya Nyakorom gajwang'. Toka bende neno moko kuomgi tieng' mopogore opogore mabende nitiere. Nitiere nyadendi mabende losogi Rongai kaendi mabende obiro bedo kwa winjo matut kaluwore kod pok mabende otimo. Omiaro kini machiegni maene chenro mar poko pogore kinyamna ka thuolo mar moso Nyakorom gajwang' inyis gi nyingi inyakure gi gimitemo. Nyinga en Rebecca Chengo Molo. Anyar Kano Katolo Rai. Lakini wan jodak sa Konyango. Mano ni Oyugis. Koro e chenro ni to anyalo wacho ni ase ogwedhe yore mang'eny. Lakini nikech ahero loso gige ber kata ahero ber. Koro naneno mondo alos gik ma first of all nyaka gimora na wuon. Eka anyalo rwako ne jok moko. Koro aloso gik moko kaka necklaces, earrings, bangles. Yes, koro atemo mana kiko ideas mopogore opogore ma most of the time onge market. To Rebecca, samoro dusruok ni chako karango nikech en pok miwacho ni isebedo kitimo ni chake karango. 10 years ago natimo gi matin. But nadia chung mande matin bang' igni machalo kama igni 6. Koro kana tich orumo nikech natiyo Nairobi. Koro ndalo mane tich orumo like 2 years ago I decide mondo koro achaka doge loso giga gi fully. Koro kana duogo to koro atemo perfect kata atemo mondo alos gi e yo moro maber moloyo kata kaka nachako cha. To mwandu ang'eni gisebedo ka gineno tipo samoro nyalo mana nyiso gi Rebecca ni gin mwandu mage nikech ang'eni gin mwandu mopogore opogore milose iye kae. Nyalo mana lero ne gimiloso. An gi necklaces, an gi neck pieces. My necklace aina ni kora iluonge ni fabric necklace nikech ineno ka atwango piece mar law ma en chiffon. Koro nitie saminyone charan kosenyone to kora anga bet piny amanyo idea. Neno ni kala ni nyalo donjo gi material ni nade to kora temo blend. But gima temo ni saka loso gimoro ta atimo idea mopogore kata kelo paro mopogore. Koro mana keto beads te makora duga keto gi chain. Nitie jomoero chains, nitie jomoero beads, nitie jomoero fabric lilo. Koro mopogore gi mano earrings baloso, the bangles bende nitie. Chanero gik mabeyo. To kapok aloso gimoro takuonga ketrage picha. Adwaro ni mondo anenora mondi kapok aneno customer na. Koro mane mamiya motivation mar mondo alos gik moko mang'eny. To bende Rebecca mana kaka nasinyiso Nyakorom gajwang' ok gin gik ma ng'ato nyalo thoro yudo mayot ahinya e chirni ma pacho ka gin very unique gi dhongere. Akeni materials magigolo kani. Ok dang' awach ni nitiere kama golo gie mantiere mong'ere, but ki wuotho nikech kisebedo ng'at mohero artwork. Ng'eni kata kiwuotho to paro biro ni. Ineno ki jo art gin ga jok moko mafani sana nikech inyalo kata wuotho tiromo gi kidi to pachi ose click ni kidi ni kapange kama to dhi golo na gima kama. Koro samoro kata kiwuotho to paro biro ni to kata kiromo gi lao to idea osegoyi. Koro idea no ang'i hakikisha ni duogo mibet piny migolo gimoro madwaro chalo gi gima nitemo paro cha. Ahera ber kabisa. Koro nyaka kuonga nenra. In fact ka loso gimoro ta kuonga atemo koda. Ko mora ta wuoya nyalo wuoya kata dipar, doesn't matter.
abro wuoyo until seche ma koro aneno ni koro gini koro mora. Koro beads inyalo mana nyisowa nikech wacho ni nitiere beads mag mtumba to nitiere moko mag duka. Samoro nyal ilerne nyikora mga jongo bed gi ng'eyo. Beads nitiere aina mang'eny. Nitiere mag duka, but anara wuothe mtumba. Era mtumba kabisa. And law and watch an mtumba. Koro sama seikawo beads mag duka nikech adhiga Kariako tanyiewo gik moko. But still ok roma. Awinjo ka gima nitiere pieces moko mapodi pok romo. Koro nyaka ng'awuothe mtumba. Amanyo law man gi beads. Adiche mtumba. Dibed ni kiseyudo gi lewni mag mtumba, dibed ni igologi kaste wuoyo koso? Afadhali anyiewo law no tabia bed go piny tawuo beads go. Kata ka law ne beche tek. Lakini ang'e malong'o ni seche ma ng'atieko loso gima dwa loso cha. To dhi duoko na pesa law cha maber kata mayud gimore wiye. To koro kisegolo beads e law kata mana igole kata mana kibeti bag kaka iwacho itero gi kanye? Law anyalo rwako. Kaen law minyalo rwaki. Nyalo natangonwa beads mabende iloso kitiyo koda kite kaka niwacho mabende yudo. Magi gin kidi maketo kagi. Watang'nu gima ma earring ne. Nyalo neno magi kidi. Neno kitegi. Magi gik makwanye mtumba e lewni. Anyalo wuothe bags, watch, gik molos gi beads. Ta choko. Kase choko tabira wuoyo. Koro kata ka ng'abira kike gi mar duka. To okelo gimoro ma unique ma okibi yudo. To kaka mane en kidi miyudo kosetuch chutho, kosin mituche. Gin kite mosetuch chutho. Yes. Gina kite mosetuchi koro tich yot. Ok niko kabiro tucho. Gina nikech kata kane yude lawcha no setuche. Omiyo notwang'e lawcha. Kate bag cha kate wuoche cha. To designs bendane no kintiere gi designs mopogore opogore. Lakini designs igolo gi kanye? Dibed ni igolo gi wiye to koso ntiere kama igolo gi? Design kora golo e wiye nikech anyalo loso necklace kaka macha. Taduga wacho ni walos ne earring. To earring madwa loso ni adwa hakikisha ni en earring ma poka nene chiro. Kora nyalo bet samoro ng'ato neno ni magi gige neko lakini an mang'e gimon nikech adan mondo pogra gi gik ma ji neno pile. Adan mondo gik maloso kik bed gi gik ma nie chiro sana. Koro mane mamiyo koro tija bedo unique. To bende ng'e chenro mar poko pogore en ga pok ma ng'ato ntiere godo. Nyalo bedo pok misomo, pok mopuonji. Akeni ni wuon mar mondo milos mwandu miloso beadwork ge. Ng'ato nipuonjori koso? Onge ng'ama osepuonja. Noko puonja, but mana kaka nang'isi mokwongo ni ahero ber. An ahero ber kabisa. Anything maber ahero. Koro seche mi kisehero gimoro to en inborn. Achni en inborn. Koro dhira mondo ilos gik mabeyo. But school madhiye, training madhiye to onge. Nikech mar mondo milos mwandu, nikech sani ntiere kari mar ohala. Ntiere jok ma igeto. Akeni customers igolo kanye? Target customers ga sana don mondo focus on mature ladies. Gimomi abdo focus on mature ladies nikech kaka ng'ato kaka an. Ka ng'anyiewo gimoro komora to adhi value. Neno. To ka gimoro asemora to okabi mind. Adhi nyiewe. Tang'e chieng' marwake, occasion marwake. Kata odwa bet kacha kata mana bang' dweche but ang'e malong'o ni chieng' madhi e function aina cha. To nyaka abed smart. But joma tindo gi to kahinya nikech joma tindo gi ohero gik ma dang' awach ni gihero gik ma for lack of a better word gik mayot. Kata ma trend. But mondo ng'at ma machua onyenye gimoro ovyo kiyot. Koro inano koro target na en sana mon kata joma machua gi. Tich ka tich ntiere koda ber gi achiel nade mare. Wacha kana gi ber mosenene kit tich mitimo. Ber moseneno ni asebedo ka yudo osiepe through tijani. Connections aseyudo kuom osiepe sana osiepe ose mako lweta ka gola oko. Mane ber maduong' maneno. En mar ariyo, being ni an ng'at ma osebedo ka go through depression a lot. Koro partno, sana part mar depression ema nodhira e loso gigi. Nikech seche ma idich, seche ma amako gini nadwa loso kata paro ne ng'eny kuoma to paro golal. Nikech koro achako go kwan. Akawo kala ni amex gima
ka ubidi ni ang ne donji gi mako to koro ing'eni stress moro mane an godo cha dhi kalal. Koro mano is another reason manyalo wacho ni ayudo go ber. Dibedi depression ni en kaluwore kod tich mitimo kin thuolo mar yango ne nyikwara mga jong kata oyo. Depression biro through life. Life changes. Dhano pitie gik mang'eny kawuono, and especially ka in miyo ma onge ng'at makonyo, in gi nyithindo, luongo gi single mothers. Koro samoro ido ka burden heavy, paro ng'eny godo, responsibilities turi, samoro kumiringe tami. Koro ineno ni at the end of the day itemo dikori lakini ok dikre. Paro pod tieli. Koro in that process anyalo wacho ni gigi konya e yo maduong' sana. Emomiyo koro nadhi adonje gi passion te. Mano was gima notemo dira sana e timo gigi. Tich ka tich bende nitiere koda bergi achiedh nade. Sinyisowa ber to achiedh nade misebedo kikadhe. Challenge maduong' mayudo ni pok ayudo market platform maber mar tija. Mane biggest challenge man godo nikech aloso gi to jok ma uso negi gin osiepe achiel ariyo adek. To ing'eni ma gimo kibi nyiewo pile ok en chiemo. Inyalo nyiewe dichiel to ndalo kalo. Koro idwaro mondo sustain ngimani pile to ok bed mayot. Koro inyalo yudo ni koro iloso stock, in gi materials, in gi gik mabeyo but gik moko ok dhi. Itemo reach out koni gi koni, asetemo kata mana keto e mtandao o giwuoth maber kaka onego bed ni giwuotho. Tigeni mar mondo mi yudi bed kaka mana kaka iwacho ni nitiere mbui, lakini mbui mage mi yudie? Ane Facebook ironge kaka Rebecca Omolo, ane TikTok bende, but Instagram be antiere, aluongore ne Aredana. Koro Aredana noten, Are is my home name, Dana is Andani. To nikech intiere koda profile mari ma personal to ma ohala mitimo, bende paro ni ber ka samoro ibedo koda profile mar ohala mar mondo miyo ywa ji mathoth ong'e kit ohala ma bende timo? Mano koro e paro mano kelna kendo manyocha machiegni, nikech ng'ato nong'isa ni dwarore ni mondo adhi ayaw page mar ohala mopogore gi page mara ma personal. Koro kasetimo kamano, koro kata ka biro bedo ni market gige ga to koro obedo page mar tich kende, mano dhi konya maber. To mwandu miloso kaka mwanene toke kaege, hakenyalo ka ithol maro monade mar mondo milos kata mni odiochieng'? Gimora inani ne pisa inani anyalo loso gi kata mana adek odiochieng'. Adek odiochieng' nikech ma material nyaki ng'ade, nyaki nyone charan, nyaki ilose mondi eka kori bedne piny chak manyo idea mar bead, idwa chimo ne bead design mane, colors mane. But kiseng'e ni an gi tich adek, gima timo ga ni apangora tich makiny. Gima timo kiny apango kawuono. Koro anyalo keto target mar tich adek ata tich ang'wen. Tije ang'wen. Koro kiny ka chopo tadhi gi gik mana pango nyoro. Anyalo meet deadline nacha kata anyalo tamore. But at least ang'e malong'o ni inadenya kata los gimoro. To bende iloso gi odas, nitiere jok manyisi mar mondo mi los gi koso bedo nang'o? Pok achako yudo odas. Madang awachi. Pok achako yudo odas. Sani awachi ni adhi gi gik manitie. Ka uso ta, ka loso ta moyo kacha, to ng'ato neno to nyiewo. But pok achako yudo orders moko madongo kata madanga wachi ni ng'ato miya tich maber motegno podi. To bende nyalo mana yango negi nikech gisani wantiere Rongai, ne nyikora mga juang mane na masa moro nitiere alwora na wantiere Rongai kar kanye, to bende kiloso mwandu gi ibiyang negi bende bei mag mwandu mopogore. Koro kae wantiere Rongai, Ongata Rongai, Kajiado County, wantiere Umoja Road. Umoja Road is near to Tuskys. Koro kidonjo to okidhi mabor ahinya, wane shopping center manitiere Umoja Road ka endi. To gige gagi bechgi opogore. Nikech en tich makor kana chako, koro nawacho ni kikaket bei matek ahinya, kwanza achaka mos matin. Kaka fabric items gi, prices gi range between 500 to 1,000, between 5 to 1,000 fabrics mage. Nikech mano koro biro gi earrings, necklace gi earring mare. Koro ko wan gi beaded necklaces, wan gi range mar 300 to 700. Mago gi range kamano. And then koro earrings, kaka mag fabrics gi kidwaro nyiew kende, mage uso 300. Yes.
and then angi aina magi koro magi be 300 to but girange ga between 150 to 300 earrings gate. And then I have the bangles ka bende girange between 3 to 500. Bende no kisebedo kijiwo joma mine. Aken joma mine mantiere oko kacha gin paro mane ma bende gichiwne ga hinya nyaka luore gi tije lwedo mitimo. Paro manyalo chiwo en ni bet piny rach. Bet piny rach to bet piny tek. Bet piny kelo paro, bet piny kelo ywagruok. Koro ng'ato wuoga ka to kikineni ichako matin kech katan kana kora duogo dong nangisi na chungi gini auchiel mokalo na chako gini 10 to noka wito stock cha in fact anyero ga pile ka ginyithinda ka ngiso gini kamora mara man wadar gi chupni wa mag beads noka wito to nikech nangeni one day abro duogo tiyo tijani kata kaseti mane mabro bet godo piny kech en gima natimo ka hero. Koro talent ma in godo no, paro moro ma in godo no chaka kata katin. Omiyo kana duogo no ka chako ni kora onge pesa mar stock mondo kora dhi wir na chako gi gik mane adar godo ka mana kano ka. Koro through that an gi osiepe mano chung koda to ng'ato ng'isi ni iuso ma 700 kare ka 1,000 doge chiro. Koro kiyudo kama dongi chaki wero kendi chake tasebedo gosiepe mose supporta kabisa. Emomiyo kora chopo kama kawuona chopeni. Chenro ni ngendo ken mana jo Nairobi kende manene ne kata mne koro gwenge mago makaluo. Ng'at madwa mwandu gi samoro kentiere gwenge maboyo gi Nairobi bendi nyalo oro negi. Ginyalo yuda nikech aketo namba na mar simu internet. Koro through that wanyalo communicate. Nikech asetimo tij ohala mar parceling and oro misike. Ang'e kaka tijino timore. Koro ng'ato kohero to yiero gimoro to oro pesa ta ong'isa to kama ne madon mondo iket na mizigo na tadhi town taketone takawo picha mar receipt mar parcel aoro ne man mondo confirm ni misike ni mtoka biro ne. Koro yudo gik moko tek. To gibiro bedo ka giyudi e machal nade nikech wang'eni bende tinde simbe ong'we yamo emiyo dogo ng'ato mayot. Giyude 0710 611-708. Akendi Rebecca kafuka ng'adi dibed ni nitiere koda wach mogik madimedi. Nyalo wacho mana ni dhano onego chung gi mine. Joma mine, especially single mothers. Single mothers pitie gik mang'eny sana. Society osedhi oketo picha marach kuom single mothers. Makata kinano gik matemo timogi. Kata ka ng'achung wach ni kinya sayo ochunga kamoro machung maber mambe kora nyalo wacho ni kora chung gitija. To pod society they criticize. They wacho ni gini ni yudo through ma, gini ni yudo through man. Nobody wants or do I believe ni manyalo bedo gi effort mar